kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Okinyi majaber nyakura moge jwang' kamoro mora ma intiere okinyi ma kawuono sa 12 oseromo tarik 9 dwe mar 7 higa mar 2020 kod ang'wen en gino mara ni chiewo yo makare bende kamoro mora ma intiere chiewo maber ahinya jogo mantie gwenge ma Kabondo Amoswe no yaore nyakura moge jwang' jogo mantiere alwora mar Misambi ka untiere gwenge ma Migori Josuna West wacho ni jogo mantiere Orido Madaraja kata jogo mantiere malo kochomo school kata jogo mantie flyover uneno okinyi makaono ka untiere gwenge magi okinyi makaono jogo manok antiere Sibania Boda jogo man Namanga jogo man Busia jogo manok antiere Marsabit konde duto mag piny Kenya ka jogo manok antiere pinje maoko oyawre kendo machiegni okinyi makaono chen mar piny kod makoromo chakre to mokwongo gik mathoth nitiere ka en geno mar ni chiewo yo makara kelo weche manyien kod chenro mamoko duto kawuono chenro mar piny kod makoromo gazet makawuono omi pek weche mopogore opogore iwacho ni gin jok mage kaka jood bura ne oringo kawuok e od bura ne mano kinde ng'anyo mane ntiere e pacho kae mano jumbe ariyo mokalo tarik 25 kane jong'anyo monjo od bura ma pacho kae nyakura moge jwang' ondiki kae gazet ma Daily Nation ang' warange ka koromo saa 12:30 mar okinyi ma kawuono weche mamoko ma pod nitiere weche makoro donjo ne jatend piny Kenya e doho nyaparo juma mokalo kae notimo lendo ni nitiere aput makoro chuogo madhi bedo ka nono gope mag piny Kenya kata national debt gintiere yo machal nade doho mapacho ka koro chungo chenro makamano krikete tem wacho ni ero atakena taro mar chek gik mag pod rito mondo mi onene kar kae mano gik ma iwacho piny ka bende ondike Gachagua isolated home and away wacho ni kama entiere koni entiere dala entiere oko bende oyudo sir madwarore e apise mago weche mantiere kar Kenya kora moge jwang' nitiere weche mathoth ma bende The Standard ochiwo kar kae to sigana mabende ang' waluni nyakora moge jwang' kawuono gin weche gi mag lakteche iwacho ni singo manochiw tarik mogik oseromo mano wacho koro ichoko paro interns koro nego bedni ikete tich mago interns ma dakteche ang' wawinjgi ane odiochieng' ma kawuono ni to odhi na dutieno manyoro wachre moko ne onindo oko mar gate mano mara migawo mar thieth pacho kae mano Afya House ok Afya Center ne ginindo Afya House mano kama ne gintiere otieno ma piny orugodo kawuono kod weche mamoko nyakura moge jwang' e gazet odiochieng' ma kawuono ang' akelni kae mondo ibed nene kod ng'eyo ni kanyo to gichal nade koting'ore kod weche mamoko twak mokwongo wadhi bedo ka walose chal mar piny Kenya adhi bedo kae kod welo Charles Midenga wakili ntiere Shalet Mariam Akinyi mano janon siasa kaachiel koda ka Biliano Jiwa mano dhi bedo kanyo kora moge jwang' mano sa achiel nyaka sa 2 kae to bang'e chenro mar orako donjo ni sa 2:30 nyaka oromo kanyo sa 3 to mbaka oromo kawuono wabire kaunti mari wada penji ni bende ing'eyo budget mar kaunti mari ni bende osebed ka iloso to kilose ichane ga yo machal nade nyakura moge jwang' tie budget mosekal e kaunti ma Siaya en kanyo
bilion 9.6 kama nitie kar kanyo itiyo kode yo marom nade mano bilion opoge yo machal nade to bende japiny ong'eyo kaka onego bed ni openjo ka dipo ni omenda itiyo kode yo makare county kosoyo kaunti ma Migori kuom ranyisi bende nopuodho budget mar bilion 10.5 ang'wan ka kod jolony e weche mag ochumi ang' kono ne achiel kachiel kama gintie kachiel koda ka jalony e weche loso budget ang'wa rangi kachiel kod MCA ma bende en jakanyo e komiti mochune loso budget e county ma Siaya mano Francis Otiato ang'wa bed kode kar kae kachiel koda ka CPA Evans Ogutu mano jalony e weche mag uchumi ang'wan kode kachiel kod Stephen Osedo ang'wan kode ka bende ma jalony e weche mag loso budget kendo jata tije mano ko en kacha Center for Fiscal Affairs mochung'ne rango weche mag budget kod omenda mopogore opogore nyakoro mo jwang' mano sadek nyakoro kacha sabich mano wabedo kod ng'eyo kaka counties wabedo ka iriembo kata kitayo koro mo jwang' studio kod sani nyaka giko SMS line oyaw mbui waduto te oyaw mag Ramogi TV wantiere live kanyo ka ngirango gi ang'iyoro kacha Ramogi TV achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube ka SMS line oyaw bende en 3:6 itudi kodwa kanyaka giko e fan page mara bende mar Facebook yuda kacha Cleophas Oluoch ibedo koda kanyaka giko ibedo kata e chenro ka wabedo kod ng'eyo gik manyien matucho kod weche makawuono bende nitie jogo malieko nya bedo kod ng'anyo ang'wa koni kod gweng' chal nade machiegni chenro masana nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokiewo nyaka sango arwakni machiegni chenro mar opiny to mokwongo wayuda ne thuond weche manyien. Mochung Bathagi, Mochung Etoke Kocha, Mago, the first line of defense. Jomajo tuone no mokwongo kagi chopo hospital. They are the first line of defense to momi wala mo serikal owinj kwayo gi, owinj ywak gi. Ma ke mana ywak ma daktari kende. Ma ywak mar jopiny duto. Akaniambia nitameza dawa. Chifu amenitoa nguo mbele ya ndugu yangu, mbele ya baba yangu na nguo yangu. Kwa heri unichungulia mtoto. Akamesha dawa, nikakimbia nikipiga nduru. Machiegni nyakoro Ramogi jwang' winj weche manyien ga kachiel kod mbui duto te mag Ramogi TV imiyowa pachi kaka weche manyien bende biro ni kokalo e mbui duto te mag Ramogi TV. Familia moro ywak ewi tho mapoya magalagala mar wuodgi manyinge Denzel Omondi manyocha ochiel ma en achiel kuom jong'anyo manyocha odonjo e od bura to bang'e nyoduogo kwany ringre ka ojwang' mano e kware mar pi e gweng' mano ma Mashinani Juja e boma ma Thika. Denzel Omondi Onyango nyo en japuonjre matieko sombe mbalariany ma JKUAT kapok ne oromo kod tho mare. Pinjo mathoth luoro tho mare ni mar nyocha ogo ripode ni olal mana bang' ng'anyono. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Bang' tipo mage landore ka en achiel kuom rowere mane nie ng'anyo mane obagi kod rowere mag GNZ e dier boma ma Nairobi. Occupy Parliament! Seche machuok bang' ng'anyo, tipo mage ne koro metni mbui mag milome malando lal mar Denzel Omondi. Moko kuom tipo ne gin nyaka mag opande mare mag Kenya kod kadi mare mar kar tiegruok ma en mbalariany ma Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Jonyuol Denzel Omondi Onyango wacho ni nyocha gibedo kod chuny madang'ni bang' fwenyo ni rawera nondachi gwenyore tok ng'anyo manobagi boma Nairobi kod rowere mane kwedo paro mar chik mar omenda 2024. Gino mane omiyo jonyuol ne ogoyo lipot e sendo bila Majuja lipot namba 20 mar tarik 1 dwe mar 7 2024 e kar seche mag 4 okinyi. Kata kamano wuod mare James Onyango wacho ni ne obedo kod buok bang' yudo lipot ringre wuode yude kar kware moro yo Juja. E twak kod tipo mar Citizen TV, jatatije mar riwruok makene ratiro mag oganda Irungu Hampton penjore ni marang'o oganda gwenyore yo mok ler
kata odoko ni obila nitiere marito jo Kenya. Denzel Mondi was a future quantity surveyor. He's a student of J.K. Okat and disappeared about a week ago. He unfortunately has just been found in a quarry dead, and his family basically had called for his return because it was suspected that he was actually abducted about a week ago. Unfortunately, he has now shown up in a quarry. The question we need to ask, is he the only one or there are others? IPOA and government, they must all team up together and account for every death that are around these issues. Okoni ringre mar japuonjre mar Balarian, Majai Kwat, koro rito bero mar yango gima dekel tho mar rawerano. Kage sani, to kane ringre mare General Kago Mathika. Jaod bura makarachuo Nyadipo kuome okone sirikal mondo kas nondo mar chiwo ler e wi tho mar rawerano mathoni obiro e yo magalagala. En gima lit sana. Sirikal akwayo mondo okaw responsibility ma ok giweyo jonyuol mondo thagre gi tijni endi. Jonyuol ni Nairobi ka gi adala gibiro mondo gilos wach nyathigi mane gikeno kendo nyathigi mane oting'o future margi. En gima ok yot, en gima lit. On behalf of jokarachuonyo te, atimo mos ahinya ruok. Omiyo ka ng'ato otho yo ma lit machalo ma, to dagomb ng'eyo, gi jokarachuonyo be digomb ng'eyo, ni tang'o motimore, otim ang'o mane deserve ayo ne pinyne. Mage timore bang' rowere mag Gen Z nyobedo kod romo Uhuru Park mar dhialo jok mane oyudo hinyruok e chieng' ng'anyo, to kod mago mane onegi. Kanyakla kod mago mane olal godo e yore magalagala. Hao watu hao ni maheroes kwetu kabisa. Denzel Omondi Onyango nyo en japuonjre mbalariany ma JKUAT kendo nyorito sidho simbo mar tat somo kata digri tarik 28 mar dwe mokalo bang' renye somo mar nono lope. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Penjo maduong' nyako Ramogi jwang'e nang'o monego Denzel. Gino ni anyuola mare bo yudo penjo kata duoko makare. Riwruok jofwambo mar KUJ kod mano mar Kenya Media Sector Working Group opoyo rowere mag Gen Z kuom ng'anyo ma gisebedo ka gibago e pacho kae kendo gisingo miyo gi thuolo mar chwalo pachgi kod ng'ur margi kaka achiel kuom yore mag chwalo lokruok kod chenro mag dongruok e pacho ka. E kindego gipuoyo jatend piny William Ruto kuom okang' mane okawo mar wito oko paro mar chik mar omenda ma higa mar 2024-2025 kane giloso migawo moro e boma Nairobi. Giwacho ni rowere osewacho moko kuom gigo machando pachgi kendo mahinyo oganda jo Kenya kaka nok mar tije kod ageng'a e yudo chenro mopogore opogore mag sirkal. Kenyans led by Gen Z have highlighted a wide range of concerns from economic hardship and youth unemployment to educational challenges and the need for good governance. The Kenya Media Sector Working Group recognizes the frustrations felt by young Kenyans, such as unemployment, bureaucratic hurdles in accessing critical public services such as ID cards, passports, and higher education loan board funding, the difficult environment of doing business, among others. The Kenya Media Sector Working Group stands ready to facilitate genuine and transparent engagement on the key issues already put on the table. Open dialogue is essential for finding solutions, and the media will play a crucial role in fostering this exchange. We will shortly announce a comprehensive plan to develop a platform where Kenyans, including Gen Zs, will engage on critical issues affecting the nation. We are committed to working with Gen Z, the government, and all Kenyans to ensure our media continues to be a credible source of information, a platform for diverse voices, and a force for positive societal change. Auditor General ma pacho kae onyiso chich kaka itayo agulu mar hola mar Aslafan. Report manyochiw kod Auditor General Dr. Nancy Gathungu oyangore ni nitiere gigo makelo chiche kaka osebedi ka ichiwo hola e agulu no. Kaka jafwambo marwa Efinya Kidilero e kind omenda duto mane ool kochopo dwe mar auchiel higa mokalo ne romo kanyo bilion 10.9 ne pod ok oduoki. Owinjane.
En report ma ochiw gi Auditor General ma en janon buge omenda mag sirkal ma okunyo matut kaka agulu mar Hustler Fund osedhach. Nonrono omenyo ka bende oboke mag chudo gin mahie to kod ka bende chike duto iluwo e aguluno. E report mare, Auditor General Dr. Nancy Gathungu onyiso chich ka owacho ni aguch Hustler Fund ni kod weche ma ok oluwo dwach chik ni mar oboke kod riside mag chudo onge kod ler malong'o kendo kelo penjo mar kadibed ni nitie mibadhi e iye. Auditor General oyango ni rang'iny mar duoko hola ni piny kirango gi kwan hola mane ochiw kachop dwe mar 6 higa mokalo. Kwan no yango ni ji ma kwan gi ok tin ne $17.8 ne ochwalo kwayo mar yudo hola kendo ne omigi kwan omenda makoriw to romo shillings $32 gi wiye. Ei hola go duto, $10.9 ne rik okoduoki kachop dwe mar 6 higa mokalo. Dr. Gathungu fwenyo ni kastoma moko 5 maonge opande nitie ei kwan ji mane ochwalo kwayo mar hola to ok nyal yangore kadibed ni gin bende ne omigi hola maonge opande. Bende olero ni nitie hola tieng' di 424 ma kwan ne romo shillings 404,445 mane ochiw maonge kod namba moyiedhi ma otisi ni kod gino maketo pek mar ka bende hola go ne ochiw kata oyo. Report no nyiso ni ji 11,213 ma gin jokaw hola ne omi hola duto maromo shillings $161.9 kapok giduoko hola mane rik osemigi motelo. Nonro oyango ni aguche 1,029,315 mane ni kod hola maromo shillings $81.6 ne olor kachudo mag hola e aguchego to ok nyal yangore kaka ne otim. Dr. Gathungu wacho ni onge ler makare ma ochiw ewi aguchego. Nonro makamago kelo to e agulu ma jatend piny Kenya William Ruto ne okete opara manyime kaka achiel kuom mise mage mag jiwo ochumi mar jo Kenya mayuto gi ni piny. Dibed ni rode mag mibadhi nyalo yudo tiendegi e aguch Hustler Fund. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Erokamano Efi. Migawo mar wuoth kod apeyni okawo pach jopiny odiochieng' manyoro mane wi meto mar osuru ma igeto keti e wi nengo mauta kaka yor mar medo omenda ma konyo bero apeyni ma pacho ka. Jatend migawo mar wuodhe kod apeyni Kipchumba Murkomen opwoyo oganda jo Kenya kuom golo pachgi e wi meto mar osuru no ka koro osingo rango pach oganda kendo neno ni omany yore mag yudo omenda go ka onge meto mar nengo. Oyangore ni oganda jo Kenya koyie gi paro mar medo osuru e bech mauta e pacho ka gi $7 kaka yore yudo omenda mar losa apeyni. Oganda jo Kenya noyudo thuolo mar golo pachgi e wi okang' mar sirikal mar dwaro medo osuru no kama thoth oganda ne okosiro paro no ahinya to kaluwore gi pek mar ngima. E boma ma Nairobi, ji mano kende mano chopo chiwo pachgi e paro makamano. Gino mano miyo chenro no okawo seche 2 kende. Given the economic situations currently, you just stay, let the increase be stayed, not implemented. And also our biggest concern was, is it why the backlog? Is it a question of the quality of infrastructure that is currently being developed? During the time of Uhuru, we saw the expressway and the other one, the standard gauge railway. But the problem now with this government, we are not seeing those things. We are told about a house building somewhere which we cannot see. Migawo mar omenda oyango ni thoth oganda jo Kenya okoyie gi meto mar osuru no kama koro biro chuno mondo mi piny owacho manyore mamoko mag manyo omenda go ka onge meto mar nengo mauta. In the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. Ponono ni paro go okadho kaka ne ginno. Bech petrol ne dhi medore ka oya $190 nyaka $197 kuom lita ka lita, ka diesel ne dhi medore nyaka $180 ka oya $173 ma iuse sani. Migawo mar omenda no oyango ni meto mar osuru no en kaluwore gi kethruok mar apeyni madwaro omenda mathoth mondo milosi e pacho ka mangima ka bende thoth apeyni ok osebed ka iloso kuom thuolo mochiw kaka winjore. The views that the people are saying we don't want it now is part of the answer. That answer that people are saying we don't want extra levy now
is a good answer. E kaunti ma Machakos, ji ariyo kende mano ochopo chiwo pachgi e apis board marango weche apaya kata oganda no okwepo chopo e apisego. Mano bende e chal mar weche kaunti ma Nyeri kama jo Kenya matin kende mano ochopo chiwo pachgi ka thothgi ne pingo meto mar osuru mora mora ka oya kuom piny owacho. Migao mar wuodhe koda pa osebedo ka jogo osuru ma siling 18 mar losa piny ewi mauta higa 2016 ka sani ogato yudo omenda maromo bilion 35 kama koro kelo dwaro mar medo osuru no nyaka siling 25. Duond bura mar Jubilee koro onyiero mokalo paro ma jatend piny Kenya William Ruto mane en godo mano mar wuoyo bede migepe maromo 47 maromo nyaka kembe mag sirkal. Jagoro maduong' e duond bura no mar Jubilee Jeremiah Kioni olero ni Ruto ok ong'eyo gima owacho wera ni bede migepe go inyalo mana kethi kokalo e od bura to kokalo e dwaro mar Ruto. That he has no capacity to dissolve any parastatal. All these parastatals have been established through an act of parliament. And it is only by repealing the acts through parliament that such a promise can be made. So for him to stand in front of the Generation Z and Kenyans and to give such a promise, it is another way of looking for a reason to postpone the eventuality that is now certain. That eventuality is that Ruto must go, and where he goes is home. If he really believes in this, we need to see a proper plan and something that he is putting into action. We need to see acts of parliament being repealed or bills proposing to repeal the 47 acts of parliament that constituted or were used to start the parastatals. Lakteche ma intan sobago ng'anyo odiochieng' manyoro log tich mar migao mar thieth ka gisundo sirkal mondo mi orak mag tije kendo oikre mar chiwonegi chudo makare maok mar 70,000 kaka nilieko. Ochuno jatend migao mar thieth Susan Akumicha mondo ofual wuoth motelo ne lakteche mag intan kochopo e log tich kendo bago ng'anyo. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Gichopo e log tich mar migao mar thieth ka gin kod mau mar nyiso riyo margi mar yudo tich kaka lakteche mamoko. Kata odoko ni obila mane omanore makare ka giikore mar rakore kodgi e rangach mar log tich mar thieth. Lakteche go mag intan mane ni mana ni kod firimbi, pi to kod lep boruok e tich gino mane otaro obila nono kata kaka inyal bol kuomgi iro malungo wang'. E ng'anyono ne gin kod kwayo mondo sirikal okete tim chiwo thuolo mar tije ne lakteche ka gitielo ni nitiere nok mag lakteche thurka kendo jo Kenya ok nyalo yudo thuolo mar thieth makare e ute mag thieth. Today as we speak here, we have 1,000 people seated at home after studying for 7 years with their parents who sold property to educate them. Doctors are committing suicide. Doctors are going into fields that they did not study about. We face through health risks at hospitals. We have not been posted. Our parents paid all their resources to take us to class. So it's not even right for us to make us wait at home. Duol mochung' ne osara pachoka SRC ne opedho omenda maromo siling 70,000 ne lakteche go. Lakteche go wuon to kayo lakgi ni ginyalo mana mor gi osara mar 200,000 gi wiye. We as medical, dental and pharmacy interns gather here today with one mission: to ensure our posting is effected and that no one is left behind. We don't want divide and rule. No. We want to post all and pay as CBA. His Excellency the President, you promised us that you will post the interns. May you please keep your word. Ma en achiel kuom ng'anyo mar owere mag Gen Z ne oriwore kod lakteche mar sundo piny owacho mondo obedie kod ratiro chopo kare dwach rowere e yor chiwo thuolo mag tije. Mochung' batagi mochung' e toke kocha mago the first line of defense. Joma jotuo neno mokwongo ka gichopo hospital. They are the first line of defense to momi wala mondo serikal owinj kwayogi, owinj ywakgi, ma kel mana ywak ma daktari kende, ma ywak mar jopiny duto. Magi timore ka bang' jatend migao mar thieth Susan Nakumincha ne leny mos kendo falo wuoth bang' winjo ka firimbi mar rowerego kanyakla kod mago mag roteche ne ochoma pisi mare. The Ministry of Health
under the leadership of Health Cabinet Secretary Susan Nakhumicha is jeopardizing our future. Yes. We have been at home for 2 years now. Yes. Our knowledge is decaying, and we are losing opportunities to advance our lives. Yes. The psychological suffering we endure is immense. Yes. Without a license, we cannot practice medicine. We are not going to run away from you, and you're not going to take our money, and you're not working for us. The interest you protect, we don't know what you discuss in bed with the government. Yes. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jokanyo noleny ko winjo ka jogo chiegni donjo koro moge jwang kawuono dhi chalo nade ang' wabedi ka mondo mwakoni ka Walter Nyambaga ang' ni oko kata ang' obedie ka mondo kono ne chal mar wach mag ng'anyo mago mag lakteche kod jokenya mamoko ka sundo sirkal kamachielo riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers gikone ochuoyo kogno e ogirimiti maduoko gi tich mano bang' dweche 3 mag ng'anyo. Telo mar riwruogni odiochieng' manyoro ne owinjore kod riwruok mar governors ma osingo chopo kare dwarogi kamoriwo ndiko jochiw thieth mano miyo rak e chenro mar UHC. Kaka Judith Omondi lero, migawo mar thieth kokalo e migawo mar omenda kwayo migawono mar omenda mondo mi ochwal omenda moromo ndiko jochiw thieth go e counties. En ng'anyo mane ochakore tarik 1 dwe mar 4 higani bang' riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers chiwo thuolo ne piny owacho mondo mi ochop dwarogi. That from Monday, all the anesthetists, all the critical care clinical officers and other specialists will cease working henceforth until these matters are resolved. Ng'anyo ni ma okawo thuolo mar dweche 3 gikone orumo kendo jochiw thieth manie bwo riwruogno owinjo dokie tich e thuolo mar seche 24 kaluwore gi ogirimiti ma gichuo yie kogno. E winjruokni mar riwruok mar governors kaachiel gi kuko chuo yie kogno e wach mar ogirimiti mar tich collective bargaining agreement, counties owinjo chak twak kod riwruogni kendo ket winjruok e thuolo mar ndalo 60 chakre kawuono ka balang' mar tich matek risk allowance ibiro chul kaluwore gi dwaro mar Salaries and Remuneration Commission. E wach mar medo lemo jochiw thieth okwa counties mapok ochako timo ma mondo mi ochak kaluwore gi chike matayo jotij piny owacho Public Service Guidelines kochopo tarik 1 dwe mar 9 higani. Bende winjruok obedo mondo mi counties ondik jochiw thieth higa ka higa kaluwore gi omenda magingo ka bende gibiro ndiko jochiw thieth manyien e kar mago mabiro bedo ni oyudo midhiero moko ma ok yienegi dhi nyime kod tich. Migawo mar thieth e winjruogni owinjo chiwo omenda ne counties mabiro konyo ndiko jochiw thieth ma osebedo ka gora ke bwo chenro mar Universal Health Coverage. Counties mapok ochiwo kuma mag thieth owinjo chiwgi kapok ochopo tarik 1 dwe mar 9. Kata kamano, jochiw thieth ma ok osebedo ka yudo sara mag gi nikech ng'anyo okoni wachgi biro ng'ad kod doho ka counties bende ok owinjo chiw kum ne jochiw thieth moro amora ma osebedo ka nie ng'anyo. Ng'anyo mar clinical officers gima orumo e ndalo mar 99 weyo riwruok achiel e ng'anyo Kenya National Union of Medical Laboratory Officers e ng'anyo mabende hawo ndalo 80. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro moge jwang' wacho ni kanyo okawo tenore kod sigana mano mag jogo ma koro go barigi piny odhi chalo nade. Koro moge jwang' mano e kama kelo e giko mara weche manyien. Okinyi makawuono kaka kora rang'ni kachiel ni to gichal nade jogo mosebedo kandiko nwa kache mbui magwa kachiel koda kalae magwa mag SMS ma okoni kache na rie deka uchiel nono. Okinyi makawuono kudiko na ka ukona ni untiere gweng' mani to un gi jok mage wacho ni jithoth kamuriuru kaka nyikonwa kona nyakura mojwang' ni nyaka sani to chal nade jogo mosebedo kani kodwa kanya kana ochak nyaka sani asoma gimana mapiyo. Arab Sorieny wacho ni winjo makare kantiere dala mar Rimbo Majengo erokamano ahinya Doro Achieng' lalo nyathi misepuonjo mogike mbalariany en gimoro malit ahinya olit ahinya Doro. Otieno Wuodo Junge wacho neno maler kantiere CBD Afya Center Ramogi TV ler kendo rieny buore ka erokamano ahinya Osuga Makech Osuga Makech wacho ni Morning Cleo niko ndani kendani chenro kachiel gi jogo duto mabende bedo kae karito twak kachiel wacho ni Felix Makoloch wacho ni ero waikore ne chal mar piny Kenya eno pejo ni kwani unukia kaka Kenya chal koso udak Uganda ang'wa koni gimantie ka jamta wuoda wasi beren wakantira wasi boda luko ochele yawre mar Nyakach asekete chenro
nyaka giko. Erokamano ahinya. Shem Arodi anasebet chon kendo arango mana wang' jowi tir joma bayo dhogi to koro bende owenwa thuolo koro mondo wakol piny wane kaka piny dhi chalo. Mane twak wawiro nyakoro moge jwang' koro mosachiel nyakoro mosariyo to motelo ne mano antiere kae kod Walter Nyambaga mabende dani koro mondo mi wabiro kode ka mondo mi olernwa ane ni gazet to chalo nade akoni kani kawuono gazet wadhi bedo ka kod gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Walter Nyambaga oyawre kama intie kanyo ochal nade odiochieng' ma kawuono ng'eni gazet ntiere ka mano mar Daily Nation mana misefuono mapiyo piyo chal nade. Gazeta no kai bet ka koro giseche gendi ni kare mokala no ka weche opong' miyo moro nyo chope nyimdo ka endi kotemo kwalo manyalo romo shillings 460 kuom jaduong' moro ma jahigni 50 kod 6 ma wiyo bachni sayudo ka nyithinde chwalo ne omenda kowuok e pinje mag Amerika. Koro miyo ni chal ka gima nyo dwani mondo oke kama ne okuchuoe Cleophas to kod mamoko gazeti e mit mukalo. Kamano Walter. Ang manone ni marangi jogo ma nyaka sani lieko ni jalup jatend piny Kenya onge teko Mandawei. Iwacho ni oksire Mandawei ochal nade to dhi bedo nade e kinde mabiro nyakoro mogo jongi kanyo wadano wakaw yo e chenro mar piny ka waduogo nono ma gazet biro kikidhi mabor. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien jothumbe muero manigi talanta winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo ma midbai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango mana e Ramogi TV. Tema ne winja meher ano kanyal dak kionge ka. Hello Rajan Sandhya Inyo shango ere kanyalo konyo timo tiji Rana bende wiber dongine wondi kari timri nade wuok ger ne manager dio diket gigo kendi idwana keto sigo go nade tane won tich ka. Nyakwa Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kiate dogo ni biro sumo. kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo Millicent Adhiambo machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi umbe landore kod ang'owa we wawinj anena Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ik mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV.
Nyakora moke jwango yaure machiegni wantiere karka nonro ma gazet chako sane kirene ka gazet makawuono chal nade kase koni kan nan gi Walter Nyambaka to donja gazet ter gazet moda bedo kaka kwa wuoyo ko Walter Nyambaka machiegni bawa akere the standard ni ka angene wacha wi gazet mano mara Daily Nation mabende omipe kwechi mathoth ahinya kotingo magi ma kawuono ka waneno ka Nyakora mojon kaka ne jod bura oringo kendo wuok e od bura omipe karka weche mag gavana machon ma Migori Okoth Obado bende omipe karka kachiel koda ka weche mag gope wacho ni kwa mane oyiere ji 11 chiel no se kirore oko jo LSK koro chal nade kod jogo modong gi sigana mar Gachagua mabende ntiere karkae Walter Nyambaka no achak gi sigana mabende nobedo karka kan ntiere od bura manto 25 mane momi peka ntiere ite mara 6 kod ite mara 7 tainya mai kama ntiere mai sigana no wacho ni how we fled wacho ni ginyiso kaka negi rengo kendo negi wuok e od bura kanyo no chal nade ka inyalo pare kaka masigana mochiw ka kod Millie Odhiambo, Didmas Baraza kod Bishop Jackson Kosgei ma en jod bura mogwel. Ingeni iwacho ga wacha pok wang'o neno to gikone to koro wang' yo neno it bende ma jaseche moko koso moko winjo nyo winjo ni tienda gima chama tuoni. Ingeni Cleophas nyadi mang'eny ka ji goga mbaka to inyo ng'ato wacho ni tienda gima chama tuoni to ni owuok e yora pudhi kotony kod ngimane. Jodura gi temo go ni mbaka gima gikale e kinde ma ne ok gipar ni ojende kata jogo mane ng'anyo ne nyalo yudo thuolo machop e od bura kama bende achiel kuom apise mag piny owacho man kod arita mongirore mokalo kendo nitiere kod arita mabet ka seche moko inyalo pim mana gi kar jot mar jatend piny. En achiel kuom bad sirikal mabende ni kod arita ma seche moko koponi pok iyudo thuolo michope te nyalo paro neno kumoro amora ma kigombo dhiye to inyalo dhi adhiya sa asama idwaro gi kaka inyalo mondo mi donji e od bura namba 1 nyaka en chwal barua makwayo mondo yieni ni nyalo donjo e od bura kanyo endo kasto imi thuolo mar donjo. Kokamano kidhi apise mag jod bura giendi kata apise mag karan kata kapise mag speaker to nyaka ikwong ichopi e gate ma jogo mapuodho ji kanyo no puodhi moyud ka in kare mondo mitimi nade e donji. Koro kendo karo were ka odhi odonjo kacha to gidonjo gi e gate gidonjo gi kor chiel ma bende gi seche giendi gimuko ka gidonjo gi mauma lich mager mokalo gi ich wang'. Onge ga mane nyalo rito mondo mi olos kodgi ka ok in wuod nyang'ato moro ma bende seche moko ni jachir minyalo mana pim gi chir mar Daniel Bursi Buoche. Koro kineno ka gigo mbaka gima ne gikalie to en gima nyaka ikaw motegno. Nyakora moge jwang' mane nyayudo kanyo ite mara 6 wanyanene mana kae e ite mara 6 no mane kama sigana ntiere to gima jod bura dek giwacho ng'eni mathoth nigi sigeni gi mopogore opogore. Millie Odhiambo lero sigande karka en kaka nochopo neno jaod bura machielo mamiyo mabende wacho kama nochope nochopo karkanyo mo buok mano yudo wacho ni nogalagala kata jogo mano je tunnel mensa ni ntiere tunnel moro kata olalo moro mantiere e bulo magi nyalo kalo kanyo kendo gidonj nyaka e bunge tawa manyien manoger karkacha en moro wacho ni nok nyal pim ka Didmas Baraza wacho ni en gima noneno tho e wang'e mano kantie kanyo kachiel kuom rowere no wacho ni chondege machi jod bura moro ogudu wacho ni korwako gudu to en jal cha mana kaka jawacho ga pile ni kowuotho ka ogwal koso ko ka owuotho ka tudo kendo go abal bi ka tudo mana tudo to timni atima nonro seche moko en atudo ineno ka jogi temo wacho ni giromo kod tho moko koni ni gima notimore negi biro dong' ka sigana kuomgi nikech ong'egi kit kaka gin kod chung' margi e twak ka giloso kendo jopiny kawo thuolo mondo mi obed kod rafweny kata ng'eyo kuom ranyisi Didmas Barasa ma en jaod bura ma Kimilili ong'e maber ni en jalno mosebedo ka siro jatend piny e weche mag finance bill geni makoro paro mar chik makoro nyo kiroko tok ka jood bura ne goye oko. Millie Odhiambo inyalo yudo kapok ma otimore to nitie twak mogolo mowacho ni koponi idwa bedo marach kaka Millie mondo mi yudo gima ber to sechiwore mar bedo ng'at marach nikech odwaro gimoro maber. Kiyudo ka ojende go ka gidonjo e mbui
kata e TikTok, e Facebook gi Twitter, to gitiyo kod duonde ka gigolo agete mopogore opogore, tuke mopogore opogore, manyiso ni gitemo ketore mondo gibed kaka Millie endo. Ka gichopo to ne ka ng'at ma gichiwo singo kata ng'at ma gichiwo ranyisi kuome bende wacho ni en bende ka nogo wang'e chal mar kaka od bura ne chalo, ka ja od bura ka ja od bura jorit mage temo tony kodgi. En hotogoro moro matin kata olalo mane ok gipar ni nyalo ting'o jo od bura mahewo 300 ka ng'ato tony kod ngimagi, ka koro moko koro nyaka donj mane nyamburko mar yudho en nyamburko moro miringo godo gi jotuo mondo mi giyud thieth mapiyo piyo miluongo ni ambulance. Ka koro giriore, anyalo paro jafwambo marwa Chris Owino kanyakla kod Seth Olale oyudore e iye kaendi e kinde ni endi, wacho ni kata mana jo speaker Moses Masika Wetangula kanyakla kod Amason Kingi ne ok orito mondo mi fwenyne kama ginyalo luwo, to ne githurore e mitokano ka moko bende kore gaya ni ok dang' odonj kanyakla gari osetime nade osepong'. To gima mit mokalo ni nyithindo gi kochopo kaendi to ne ka Bishop Kosgei to giriembo mana gi nyamburko matindo miriembo go jogo ma seche moko wuoth ok nyal bedo negi mayot, ka gigo kode agoro magikowe magiwuok kode onge gimoro magitimo kuome. To moko machalo kaka Senator Edwin Sifuna inyalo nene e mbui katemo mondo loso kodgi. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino to ochikore nyaka gi wichiel mondo mi odhi los kod rowere e oko kacha ne kata dhi chuo wang'e nyithindo moko ma seche moko nosechwad kod magina ka jowetegi ting'ogi kendo boyogi kod bendera mar Kenya isudo kodgi mondo mi dhi sogi nyamburko mane choko moko kuom jogo mohinyore kod kanyakla kod ringre. Koro kendo ka jood bura gi temo pimo gima ne gikale to ketowa kod penj achiel ni to kare ere kanyono makwe nitiere, kech iparo ni od bura kaendi e kama ni kod arita mongirore manyangafu makare, to ne karo were gi odonjo dhano tandawuoya dhano makwar managono neno Uganda. Koro mane chal mantiere kendo en sigana maseche moko kwa chako kaendi to kwa nyal tieko thuolo ni mane gimi wale dha nyakura mujang'o thuolo mar range ite mar 6 kod ite mar 7 nyakura moke jwang' kae wadhi ane ite machielo ka mano ite mar 2 mayeka nitie sigeni mosebedo katimore nyakura mojwang' to sani warangane motimore kadho wadhi nam chumbi mano en bura mamako Mackenzie kachiel koda ka jogi mabende koro donjnegi kae giwacho ni ne gitemo loko pach oganda mathoth mondo mi otwe matho die mano tweyo motho maburano pod dhi nyime odiochieng' manyoro mayo wacho ni trials nochakore odiochieng' manyoro kata penjo ba ka dayo dhogi e doho nochakore nyoro kapok wadhi ite mar 3 madhi rango sigana jafwambo. Ing'eyo maber ni sigana mar jadolo ma nikod puonj moko makoch Mackenzie en gino ma osebed ka en bura mimulo e doho moro tok moro to kod joneno koro nyoyudo thuolo mar chako pimo ne doho gino ma gino wuon ginyalo paro kendo kama nyotimore ng'en gisebedo ka gitimo bura niendi e mbele kamera e mbele jofwambo, to kanyoro joneno chako wuoyo to nyokwa gi thuolo ni koro wakwaw ni mondo ubed gi oko matin mondo wayud thuor mar wach wan yud picha mar gima ne timore. Iyudo ka gitemo wuoyo to gacho ni kit puonj mane miyogi gin kit puonj moko mane golo geno margi ni polo moro nitiere ma ji omed rito piny oserumo winjo ni ji dhi e polo no endo to mana kokale puonj ma mare owuon. Ibiro ka gitemo pimo ni jadolo Mackenzie ne kono gi nyaka ni ok ochuno ahinya ni koro nyaka imul mana mogo mondo ibed mangima. Kendo kit puonj moko ma bende joneno gitemo wacho ni ne gik ni koro kata mwandugi koro ginyalo temo poga mondo gidong thuolo nikech polo kacha ne mantiere kod mwandu motiap machalo oula mabubni kichopo to mor kicho time newa ma ibiro mana dhi yudha mapiyo koro mwandu gi ne ginyalo chako kea mano maling mipimo to koro maseche moko mit en ni kit bura momakne kod kwan mag bura giendi to gi kit thuolo magidwa kao mondo minyinyi bura gi mbele jong'ad buche e ka gikore to koro bi timruok nade ng'ad ne bura kendo gini gi seche giendi to en bendo ywak ni ratiche nyaka ng'i
nikech kinde moro nyalo paro ni owacho ni od ang'ech kama oketi nendi romand kama osoeno endo ok oyudo ratiche machalo kaka yudo mogo maber kanyakla kod bedo machiegni kod osiepene, to en bende owacho ni en kod ratire mar dhi machiegni kod minode. Koro mago gik ma bende nyaka ng'i kinde mabura ni endi inyong'o kendo dhi nyime. Kamano bende Nyakura mag Jwang, jogo ma bende donjone gin kidienje ariyo Nyakura mag Jwang. Mokwongo ka nitie mano mar Mackenzie, nitiere mar Miss Maweu, nitiere Smart Mwakalama kaachiel koda ka jaode mano Mary Kadzo Kaindi kod ji 28 mamoko ma bende donjone kuom iwacho ni ma en timo kata wacho ni gin criminal activities, en organized criminal activities kata timbe mag maundu mano kelo lal kata tho mag oganda ma hoeo 429 kalore kod kwan mosebedo kwedo kawuok e migaono mano mar arita kaachiel koda ka grup machielo mantiere kar kae mano oting'o Baron Chahenza kod ji 63 mamoko ma bende donjonegi kuom tiyo machiegni kod system ma bende osebedo ka dhiro ahinya wechegi mag lokruok mag paro mag oganda. Sigana mani leo kaja kwa chako Nyambaga nitiere nyadene miluongo ni Petronila Kitony ma bende odonjne doho kuom mayo jal ma bende wiye jawil iwacho dementia gik mathoth donjo en weche madonjo ka isebedo ng'ama duong' ahinya omenda maromo kaja Sh460 kod 7 mano wacho ni nogolo bengi mara jalni ma en ng'ama osebedo kae ka tuo kata ng'ama nigi tuo mar wich en jahigni 70 dhano nyalo bedo ng'ama chalnade miyo jahigni 53 ne ka gini otimo tok osefwenyo ni yowuot jaduong' ni endi osebedo ka chwalo ne jaduong' ni omenda ka wuok e pinjego mag Amerika endo mondo mi okonyre godo kaka ng'at ma wuoro mono osetiyo matek mar puonjo nyithinde makoro nyithinde nyalo bende yudo kod yuto mabet seche moko kuot matin e pinje mag Amerika endo. Koro miyo ni en makoro chiwore ni onyalo konyo jaduong' ni 1 2 3 moko ka en to notudore ga nyuola mar jaduong' ko tudore kod anyuola mar jaduong' ni endi ma nyaka bed anyuola ni endi bende osekawne okang' nikech ka koro weche gi ochopo e doho ni miyo ni tudore kod bad bengi mar Family Bank mar jaduong' ni endi. Jaduong' iluongo ni Peter Kamau. Koro ineno ka doho koro nyodhi ondhiyo chak dadhoge ni to en pesa gi endi kono kao otero gi kanye to kata kopo ni okawo gi gin ng'ama opodo negi en tim moro mar gine en mecho moro mar wang' teko kitiyo kod riekni moko ma ok ni kare kendo ibiro ka koro miyo ne ibidhi ng'ade ne twech ibidhi ng'adne bura kopo ni adieri oyangore to gima seche moko mit Cleophas ni gimoro amora mosechopo e doho nyaka ng'iye kidienje ariyo mondo mi mayo momaki ni endi oyud ratiche, jaduong' bende oyud ratiche kendo ma seche moko king'ado bura tibedo kata kopo ni oyude kod ketho to pod en kod ratiro mar dhi e doho mar ywagruok mawach ni jang'ad buche cha neno ka gima ong'iya wang' moro mok ni kare kendo ka nok omulo bucha no yono makare omiyo chak ong'irane orang na bucha ne makoro ichako burani kendo manyien. Koro en gima nyalo kawo thuolo malach mondo mi duoko makare kata mana mondo chiw ng'eto otimre. Ber king'eyo ni ka oponi itiyo kod yore moko mag oledhi miyudo pesa kuom ng'at ma seche moko wiye ok ni kare to kit njore kata mana ketho minyalo twi godo ni malo nikech chal ni koro iwacho ni itiyo kod thuolo gi noendo mar yuto kuome e yorno mok ni kare gima taro mar chik kata katiba matayo piny Kenya kaende. Nyakura mag Jwang kisome kanyo dhi yudo kanyo ni ng'eto mare biro tim tarik 10 dwe ni mar 7 to bende owacho ni kuom ndalo maromo mago dweche 30 dweche 13 mosebedo kente Lang'ata prison osebedo kata ka otiegore weche moko makoro wacho ni en reformed to bende gima okwayo do mondo mi mano wacho ni non custodial sentence mano jayal buche Onyina biro yudo thuolo mar chiwo ng'eto machalo kamano. Ite mara 3 Nyakura mag Jwang nitie jafwambo mano mantiere bathe kacha ng'wanene kanyo e ite no mano mar 3 ma en jafwambo ma bende ne ochiel gi magina pachoka iwacho ni kod obila en jafwambo mawuok e piny mar Pakistan Arshad Sharif kendo nokelo buok ahinya na oganda mathoth ahinya mano dwe mar 10 tarik 23 higa mar 2022. Sani koro dono golo ng'eto mare kendo okono sirkal mondo mi ochul minode
mabende nitiere kar kanyo mar Javaria Sidik Sharif mabende ne obeto jaode mabende ne jafwambo ma sigana mane odhi e ute fwambo nyaka mag pinje maoko bang' ka nowito ngimane pacho kae kaluwore kod mane lweto bila en omenda maromo $10,000,000. Ya, matimore kinde ma tok Sharif no ochopo e piny Kenya kaendi kaka kar pondo mare manoparo ni seche moko entie kod arita makare. Toka nosetimo sigana moro e pinygi mane elo it oganda kendo nyenyo adieri rach madhi nyime kendo kaka ratiro mar oganda orochi kata timruok kod mibadhi. Koro kano chopo kaendi to magina nomake ma ringre noyudi Kajiado tok ka minode osego thothorio ni wuon parwa gwenyore e yono mok ni kare. Tok mano osebed kitimo nonro kendo osebed ka itimo miluongo ni kachero e yono mar choko kadieri mantiere kado koro nyo oyudo ogolo ng'eto mwacho ni adieri makara kende en ni jafwambo ni endino kawo ngimane e yono mok ni kare kendo koro do wacho ni piny owacho nyaka kaw ting' mar chulo maromo $10,000,000 familia mare kalore kod kit kaka magina ne make nikech weche ne ok ler ahinya e gino manotimore ne jomoko ne wacho ni magina omake mana kuom both moko bende wacho ni kaka magina komake kuom both to ringre ne chak iyudo oko mar kama gima chal kamano otimore nikech wachore ni tok kata ka ne oseringo kod nyamburko to nyamburko manotiyo godo bende ne yudo ka ni gine ni kod otuchi moko ma manyiso ni nitiere rakruok moro e kinde mane ibabne kode to duol matimo nonro rang'iny mobila tiyo godo kod teko mathoth kuom oganda IPOA bende ne oyudo thuolo mar goyo kogno kendo rango mathoth ka tenore kod kaka nono kes maked kod mane ne dhi nyime koro kendo ka golo ng'eto to en adiri makar kende ni koro ratiro nyaka yudi motenore kod tho mar jafwambo to ng'eni nyadi mang'eny jofwambo bet ka seche moko nitie kod gimiluongo ni fung'ruok moro matin kilore kit kaka gitayo tiji nikech gisedoko wang' piny to doko wang' pinyno katiba miye thuolo mar bedo kod gimiluongo ni fung'ruok moro matin mar menyo gik moko kata donjo kuonde moko seche moko ne inyal bede kod ageng'a mondo mi japiny oyud thuolo makende kata mana fuk moro maber mar ng'eyo gima timore koro dwaro nitiere mar rito jofwambo kich ma koro timore e pinyno ma otimore piny Kenya ka ne japiny Pakistan to seche moko kata mana ja Kenya kaendi bende gima ket kama nyalo timore nyoche neno ka nitie jafwambo mane odir kogo igole matoka mar obila kikire oko molwar piny mana kama embe moro mochiek kata apoyo mochiek mowuok e kor yath molwar piny to ma dhano moting'o mashinde mutiyo godo kaka gine mag tich pile pile nyokoro mogi jwang kama chielo kodan waranga ne ite machielo ka ite mara ang'wen kanyo nitie sigana motenore kod jatend piny Kenya koro oyudo buok machielo kaluwore kod chungo chenro mago mag loso aput mano marango gope ma pacho kae. Walter, yes. Kae biro bang' ka bura nosemake doho LSK nosewuok oko mawacho ni oyo wan ogwelo mondo obedie aput ni kata kamano wacho ni oyo wabed oko en taro mar chiko oganda mathoth wacho ni onge ka gima tamo LSK bedo achiel kuom jogo mantiere aput ni koro sano aneno chenro ma jatend piny Kenya jok manoyiero maromo 11 mar nono weche go ting'o nyaka jakom mano mar Institute of Engineers Kenya mano mago engineers mabende nono weche gi mag gope mantiere pacho kae ka ahinya gimiwacho karka en ni Auditor General onego bed ni timo weche gi kende iwacho ni nitiere ng'eto mano sichiu mane tamo kata counties nitie mano mar Trans Nzoia kanyo mane wacho kanyo ni ero Auditor General okonego bed ni chopo kosonego bed ni range yo mane igeni chutho to apisi mar Auditor General man kod thuolo kata ting' makende mar nono kit buge mag omenda mag piny owacho kata mana nono ni to piny owacho osebedo ka tiyo kod omenda e rang'iny mane to seolo ng'a to sechule maromo nade to adi modong' koro kane neno ka jatend piny okawo thuolo mar loso aput moro mabiro konye nono ni to piny Kenya ni kod gowi maromo nade mosechul tadi michulo kuom $100 michoko pacho kaendi ma ne en yoro yudo thuolo moro makende mar neno ni jok mosebedo ka ni ong'ala manyime mar sundo
lokruok e yo mitayo godo piny Kenya, ahinya kako tiyo kod omenda mage, ahinya kako rakore kod weche mag mibadhi, mondo nywandi kuku kata put mabiro konyo e yono makende. Kineno ka jatend riwruok mar okinde ma pacho ka LSK Faith Dhiambo kanyakla kod LSK wacho ni ma en ataro mar chik mar katiba ma pacho kaendi. Teni giseng'iyo magineno ni donge nitiere jogo momi ting' mar timo maendi. E kinde ma koro miwa tich mar timo tich ma owinjo bed ni jomoko timo, to joko dhi bedo ka timango. Mano penjo maduong' ma paro ni ne gibedo godo gino wuon maging'iyo ni to kapok wakawo tij jomoko kuom thuolo mar dweche 3 tijni wadhi time nono koso en tich midhi chulwa. To kidhi chulwa dong nitiere jok michulo mondo mi otim tich maket kod mani. To kopogore kod mano, e kinde ma watimo tijni edi jogi dhi bedo ka timango. Manyiso ni tiyo kod omenda kuom dweche 3 ka watimo tich mwinjo bende itimo gi jok mamoko. Dong omenda ni inyal ti godo e yo moro machielo. Mana achiel kuom gigo ma seche moko jok mosebedo kokirore oko e aput mar ji 11 ni ogoyo kwano maket kod mano. Kopogore kod mano, ineno ka Dr. Gikenyi kanyakla kod Mutinda ochope do Nakuru kendo wacho ni ma en ataro mar chik nikech item manyi yo moro ma inyal rit godo katiba ma pacho kaendi, kata obedo ni jatend piny ni kod thuolo mar loso aput mopogore opogore. Ineno ka aput mar task force machal kode koketi oboke ma pacho kata ogo chapa tarik 4 kendo okete ni kopogore kod kaluwore kod dwaro mago mar were osebedo ka sundo ni piny owacho bed kod okenge moko mag biro ng'iyo kit kaka inyal ti kod pesa mochoki magin usuru pacho ka yono makare. En achiel kuom en bende dwaro mondo mi koro ket e lera ni ok en ng'at ma toke ruodho, odwa ni mondo ti kod jo Kenya duto e manyo ngadho moko ma piny Kenya nyalo gogo okang' king'iyo ni to gima seche moko ywayowa kata duoko chien e dongo chumi pacho kaendi en kalore kod gope ma piny Kenya nitiere godo. Bende wanyalo bede ga put moro manyalo konya yango ni to wasego okang' machalo nade kata ere kama wachomo. Mak mana penjo maduong' ni iparo ni jatend piny owuon okia ni nyaka sani kit gowi maromo nade ma Kenya nitiere godo, to kit adi mosechul, to kit adi modong'. En owuon nyapani ok ong'eyo. Koro iparo ni en owuon seche moko bedo kod paro mar loso aput niendi en gima nochieche gokinyi. Koro penjo maduong' chak dhi ni apisi mar Attorney General mowinjo bed ni ng'ado ne piny owacho kata jatend piny rieko weche motenore kod katiba to kod mago mag chike ni to marang'o rito mondo mi duol moro mar riwruok kata riwruok moro mar LSK ema mondo dhi obed ni koro nyalo chako ng'iyo ni koso ma en ataro mar katiba. Osebed ka katieko osebed ka ichayo apisi mar Attorney General ni nindo kata deko mokalo e chuto ne jatend piny rieko e weche motenore kod chike kamano. Nyakura mag jwang' bathe kae kotenore kuwuok kata weche magope nitiere gigo ma KRA orem chopo kare. Iwacho ni mago yuto magi mana kama gintiere kar kae. Iwacho ni ok ochopo target mare kod bilion 267. Kisome kanyo kura mag jwang' e ite no ma iye kanyo ang' thuolo mar ng'eyo matut kode. Adani waranga ne ite mar 8 kod mano mar 9 Walter. Ka nitiere gima tuoli kono jatend piny Kenya ni nitiere gino mane jatend piny Kenya machon Jomo Kenyatta ne dwaro mondo mi okete tim. Mano higa mar 1972 mano 1972. Kendo nowacho kanyo ni mondo mi oganda oyud thuolo mago mag tije marome sirkal. Mano nyalo duoko piny liet mantiere mikelo sani kod Gen Z mabende osebedo kae kanie ng'anyo mathoth ahinya. Wacho ni thuolo mag tije onego bed ni rango kendo kaka ichiwogi achiel kachiel. Kane wacho ni ero kae gin jogo ma imiyo thuolo mondo mi oduok piny kwan jogo maonge kod tich. Mano koro paro ma Atwoli sumo ne jatend piny Kenya William Ruto. Iber king'eyo ni Atwoli osebedo katayo riwruok mokelo kanyakla saga mar jotich mago mag piny owacho to kod mago mag ji giwegi kata Kenya kaendi to pinje mag Afrika. Kendo en kod apisi Geneva, en kod apisi Ethiopia, en kod apisi wacho ni e Afrika kaendi kidienje opogore opogore ka Kenya ka to koro en kanyo no mogo e dak.
Kineno ka odok e higa mar 1972 ong'iyo kit kaka jatend piny machon Jomo Kenyatta ne tayo chenro mag ndiko jotije, to koro oemwendo temo mana chuto rieko ne jatend piny William Ruto ni mondo odoga ni chien mondo go picha ni jatend piny machon Jomo Kenyatta ne tiyo kod gimiluongo ni 10% mar jotije e saga mag piny owacho mar neno ni oganda oyudo thuolo mag tije giendi. Kopo ni nyal kawo okenge mani tiyo godo e higni mosekalo mag higa mar 1972 oket e higa ma koro en 2024 niendi. Koti kod thuolo no kata tem ti kode bende nyalo chiwo duoko gino ma rowere matindo mag the Gen Z dwaro mondo mi koro piny owacho ni oketie tim thuolo mag tije pachoka, nikech inyalo neno gima seche moko miyo jogi wuok oko karombgi en kalore kod kwan mag jogo ma seche moko gi seche gendi osetieko mbalariany. Gisomo lony mopogore opogore, moko midusa, moko kinde, moko lori jokungo kod ichle, jok motimo economics, jok mabendo gaga kwano manyalo nono buge mag omenda kanyakla kod lakteche gokil kamaloka mathoth mantiere e pacho kaendi. King'iyo gi gin kod igni ma seche moko adundo, gintiere igni moko ma gin bende ginyalo bedo jok ma productive gi kisungu mondo ginyalo konyo piny Kenya dongruok mopogore opogore e migepe mopogore opogore, mak mana ni nyaka chop seche gini pok oyud thuolo mar mako badgi mondo sogi e migepe kanyakla kod saga mag piny owacho mondo mi gikony Kenya dongo. To thuolo gi endi ok ni seche moko onge duto, en mana ni loso thuolo go emosebedo matek tweta kalore kod lai moketi kod agenda moketi kanyakla kod mise ma piny owacho oseketo, miyo gineno ni kawo thuolo malach ahinya ka sirikal ok osekete tim, to makoro seche moko miyo giwuok oko, miyo koro atuli temo bedo kod paro mar chuto piny owacho e paro en singo manomigi. Ma gimo owachnegi ni an ka umiya thuolo mar telo machalo kamaendi to un emudhi bedo e lai manyime, mak mana ni koro toka thuolo maket kompromisa yudore tibiro kusiepe moko ma seche moko no ochiwe atamalo moro mar yudo lojni endi manyaka kongrangi, kata koro iki oniang' mokalo kendo bor ka gine ka niang' mawendo to koro nyaka koro migi thuolo makende mondo mi gin bende wache ni duoko lwedo. Koro mae gima seche moko kelo ich wang' mar ojende giendi ema Tuli temo wacho ni Kenya no tiyo kod 10% ma jatend piny machon Moi ne tiyo godo, to kata mana ywaruok mar ng'anyo mar kwedo oko paro mar chik ma 2024 niendi inyal thegruok godo. Koro ketie tim mondo ne kinyalo bedo kod fungruok. Mano mane Kenyatta oketo. Ka ok mano to pod midhiero mapek pod biro kwako piny owacho masani igni manyalo heo 60 toke. Mae kama koro wachope kaka oganda. Aya nyapura moge juang to piny ka bende nitie sigana moro kae ma Otinde Amollo mano jaod bura mar Rieda ne ochiwo paro machalo kama e od bura mana wiye ka ma iwacho ni mar Wetangula ni ka ka nyakura moge juang koro kinene ka iwacho ni Wetangula rejects MP's proposal on finance bill. Ka nitiere paro mane Otinde Amollo ochiwo ne od bura mondo mi gikaw paro mar chik mane jatend piny Kenya owito cha oduoki od bura mondo gigole kendo giruche kada giripile chuth. Wacho ni oyo gini ok dhi lokre chik mane buok mane jod bura ntiere godo ni mae mar adier Cleophas, nikech jogo mosomo chike man kod ng'eyo matut e chike seche moko wanyalo ng'eyo matin to magi to kawo thuolo mar higni mayo 6 kasomo weche mag chike giendi kendo moko kuom jogo mano bedo e kanyakla mano loso chike ma koro no kale 2010 matayo piny Kenya gi seche gi wacho ni kit paro mar chik maked kod mani kopo ni jo od bura osekale mogoyo ombulu. Nitiere thuolo ma kokawo kata bende jatend piny ok okete koke to bedo chik, kata kopo no bedo chik mondo mi kire oko nyaka chaka duoke od bura kaendi ma jo od bura go kale kigwethe oko. Kopo ni ma ok otimore
to nyalo bedo chik ka onge moro amora motime. Mana paro ni paro maneno ka jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo mane senior counsel temo chuto moko kuom jo od bura kae ni kasundo jata twak ma en speaker Moses Masika Wetangula mondo los bedo moro mawiye kendo neno ni special sitting kata be ni pod gintie yweyo mondo mi gwelgi kuom ndalo 14 mondo mi nyalo timo nade gwetho oko paro mar chik ni mak mana ni Wetangula to temo wacho ni kaka jatend piny nose wacho ni paro mar chik no endo okiroko mano bedo kamano endo, but kopo ni luwo chik mana kaka jaod bura ma Rarieda wacho to gini ene chik. Koro bro nena ne kopo ni giduogo okang' mane gidwa dhi kawo to maling'ling moko bende wacho ni gie seche gedi to pod ok nyal duogo nyaka tieka yweyo mano migi nikech moko bende pod kibaji goyo gima ne gineno. Aya, koro moge juang' mano tiere kanyo ite no maraboro mar Gachagua ni ka ng'ina mwalore koro ka wachiegni tieko ka munang'o ne ite mamoko mantiere mano ntiere malo e ite mano machielo mar ochiko mano kama ntiere ka iwacho ni en for second kata nyabiro ne ochal nade wacho ni en bende iwacho ni en mana ng'ama ntiere e got kanyo got mar masawa mar piny Kenya to koro bende teko dibed ni onge kose ne obedo isolated kata oweye kar kende owacho ni onge teko mandaway kanitiere gima moro jomoko gie sani to en kama jalup jatend piny oyudore to bende kanitiere gima seche moko lit ne jomoko gie sani to en kama jalup jatend piny oyudore gie sechegi. Ang'o miyo ma wachore? Waseneno ka nitiere nyasi moko matimore masa mar piny Kenya machiegni kod jalup jatend piny nyineno ka en kod iko moro manyotimore moko kuom anyuola mare ma bende ni igeno ni jatend piny nyalo chope kaka kuyo kod jalupne mak mana ni waseneno ka gitimore ariyo moko yudo thuolo mar chope kata kopogore kod mano waseneno kit limbe mano ma jatend piny osebedo katimo masa mar piny Kenya moluore kata chopo kanisi mopogore kopogore kod mano wasebedo ka waneno ka jogo man machiegni kod jatend piny kanyakla kod jalup jatend piny nyiso kit osiep mosebedie. Pogruok bede ka ineno ka kit kaka jalup jatend piny osebedo ka loso kaka otayo chenro mare ka nitiere masa mar piny Kenya nyocha neno kowacho ni nitiere jood bura moko kanyakla kod moko kuom osiepe mag jatend piny mabende dwaro ni mondo mi koro chak miye chik mondo chak kone ni timma kikitimma luma kikiluma. Eno kowuok mager mokalo wacho ni en ong'eyo tije to kendo ong'eyo jatende ma ok ng'ato bisiemne ni tim ma gima to ma bende kikitim. Ang'o miyo ma biro? Kisomo ito boke ni matut tibedo ka nitiere moko kuom jotelo ahinya moko kuom governors mawacho kendo soko moko kuom jood bura man machiegni kod jatend piny wacho ni we uru chayo jatelo moyier kendo we uru chayo jatelo man loso e wi oganda mawuok masa mar piny Kenya. To moko bende wacho ni onge thuolo kata kinde ma jalup jatend piny osebede kod achaya mosiem kata monyise elela ka ji neno. Koro en bende nono nokawo thuolo makende mar kedo kod math mar kuong maseche moko osebedo ka hinyo oganda kendo ma ne en gino manoringo godo to nyino kogolo ywak ni migawo mar weche mag arita kwe ma pacho kaendi ong'wano chenro ni duto kendo koro math mar otia kata pelele osebedo ka koro medore masa mar piny Kenya. Koro marang'o onyalo ywak ni migawo maseche moko ni kod mbi kata teko matin e bwoye. Koro magi e chenro ma seche moko jalup jatend piny kineno kowuok kowacho ni en ng'ama jadieri ng'atno ma seche moko ok mung wach mantiere ng'atno ma bende seche moko ok pand wach mantiere kendo weye kod weche ariyo ni kiera dieri tibiro bedo kode machiegni to king'ama ok era dieri tibiro thegori kode nikech oluwo ni kata mana nitiere buk moro mar Ngeche 12 kisomo wesa achiel wacho ni jogo moera dieri gin johawi to jogo machaya dieri gin jogo mofuwo. Koro chal ni nitie jomoko moko era dieri mos ok osebedo machiegni mano lero ni mana gima muma wacho but kaka oboke nikete ni chal ni en ng'at moro mosebedo ka
koro odong' kar kende modiedo ke jogo manyoni kode machiegni kata jogo mantiere machiegni kod jatend piny maseche moko dwa ni mondo chak siemo ne kit kaka en bero nyalo tayo tije mage wuogodo tung' mosuo Cleophas. Koro mano e chal mar weche miwacho ni nitiere okak kata pogruok moro e telo mano mar piny Kenya kaendi kochakore kod jatend piny kanyakla kod jalupne. Aya, erokamano ahinya nyakoromo gi joma ntiere kar kae e ite mar 10 kanyo nitie sigana mondik ni bura mar Okoth Obado mano matude kod tiyo marach kod omenda ka ntiere apisi kinde mane en gavana chakore dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Mano ka nyoro ntiere trials kawuono ka irange kar kanyo nyakoromo gi jwang' iwacho ni odhi nyime odiochieng'ni ma kawuono kotenore kod weche mamoko ma bende ne ng'ukruok mag onge mag otese moko mane onge odiochieng' manyoro miyo burano chakre odiochieng'ni ma kawuono kod weche mamoko bende ma pontiere kar ka achiel kachiel ang' warangi kae bende nyakoromo gi jwang'. To kang' iyudo gazet mar Daily Nation ite mar 11 kae nikech ok gindiko ok gichulo milome ni Ramogi TV ok ang' wakete kanyo achiel kachiel tang' isom nitie jogo ma ogo picha gi ka owacho ni jogi ok gin jotich mago mag kuonde ma gitiye ma bende achiel kuom jogo mane oketi e oboke mar jatend piny cha manyo mar task force ma ji 11 mano ka irangi kanyo nyakoromo gi jwang'. Nitiere weche mag intern doctors mang'anyo nyakoromo gi jwang' e ite mar 12 kaachiel koda ka jokuko ma bende oketo girimiti mar dok e tich achiel kachiel. E ite mar 15 ka nitie sigana motiek godo mano machinglo. Congrats a healthy bouncy badlo Senate kama gintiere kar ka ochal nade mano e wach modern otieko ka Walter ka otieko gi wach mari mogi kang'eni nitiere paro mar jong'anyo mantiere kar kanyo mag lakteche kod weche mag euro maber ang'ena warang kanyo achiel kachiel to miya pachika en ang'o mineno ka mondi kae to bang'e wane notieko gi ite mane mogik ka nitiere gima mora mokalo e oboke kinde mayude to gimiluongo ni machienglo nikech machienglo ni en gima tut ma temo lero gimoro madhi nyime e pacho kaende. Koro king'iyo malong'o to wan kod gimiluongo ni katiba matayo piny Kenya to nitiere ywaruok moro matin mar dwaro mar ng'ato ka ng'ato mochwal e od bura mar Senate. Tineno ka jagono matayo twak e Senate bende nitiere kod kaka odwaro ni mondo otang'ne gi mit bilie moro ni ma e kama mo mar kich yudore. To nitiere bende jotuo moko madwaro ni mondo res jalno mantie kod dwaro ma mari owuon magi seche gini to entiere otanda mar midekre. Koro keto jalno mobiro kod paro moro mar chik madwa ni mondo opedhi e Senate kaendi ma kopo nokal to nyalo bedo chik to jotuo ka bende dwaro ni mondo res jotuo gi nyalo bedo Senate mobiro kod paro ni endi to jalno mantiere otanda mar midekre nyalo bedo japiny. Koro chik ni endi nyalo hinyo japiny kata nyalo gere to ineno ka jatatwak ma en speaker bende temo konogi ni ber moro nitiere e paro mar chik no endo mak mana ni joka to chal ka gima ochung' kode gele owe gi kanyo. Aya owe kanyo koromo gi jwang' kang' yudo thuolo mar somo gazet ma Daily Nation koma The Standard aing bedo kur ng'iyo kanyo ne nang'o matimore to ka yawe iye kanyo ng'igi maber ka ni Spain rapore kod France odhi chalo nade nyambaga ija Croatia koso osegoli gi joma moko bana mapiyo. Abiro chung kod France nekech asebedo ka chung kod France e chako jok ma pok oloyo une jok ma pok oloyo gol moro amora e open play en mana penalty gi on goal nekech wang'eyo ka wan kod lony mar rie tuke gi endi ok wanyal riethore ni wadhi manyo mbele kacha ni wang'e ni chien rach koro wadine to kang' wagika chande opicha choma to wagoni go kombora lot malich mokalo dhi penj Fred Ogweno ng'eyo weche gi. Aya an ka fugoye goch Kisumo ofugoye go goch Migori nyakoromo gi jwang' mane makelo e giko mar nonro magazet Kisumo golure dho Kisumo joma beyo erukamano kuom kete kar ka e nonro magazet abiro ka kod chal mar piny Kenya wendo osedonjo kar kae mondo mabed kono ng'eyo Walter Nyambaga erokamano ahinya ng'eni gazet mar The Standard wayud thuolo mar none nyakoromo gi joma soma en siling 60 Kenya ka intiere e Sibania boda kanya kidonjo Tanzania idhi tiyo siling 1,700 pesa ma pinji kocha ka in Busia king'ado michopo Uganda 2,700 koro yiero en mare siling 60 Kenya ka oriti masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukio nyaka chisango oriti masani erokamano Cleophas.
Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbego thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e sa mowinjore. Ma en jawer Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo libed kod wenda mar ir na Nyasaye kaka skiza chieng' mari, takwayi mondo idial *112*784#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimora mora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brandi. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Sama dwa wacho to go kot to jibiro te. Luero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari wuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo wae. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gel, yini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae.
weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo wacho nwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiyo ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge kaka mwaluoro bwana ochiel chunye waketie pilo wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Okinyi majaber nyakura mga juang kamoro moro maintiere wachako kod chal mar piny Kenya. Okinyi makawuono wadano ni piny Kenya chal nade. Jok ma penjo kache mbui mar Ramogi TV ni piny Kenya chal nade. Ng'ato duogo penjo kanyo ni kwani wadak Uganda. Wakia kaka Kenya chal. Mani gimontire karkae ibet dala koro iwinjo to wakoni kaka piny Kenya chal. E wenge jolony mantie godo kod welo manogo okinyi makawuono e studio. Anyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanya kwar mokio nyaka sangu antire kae kod wenda anga chak maragi machiegni koda ka Bilian Ojiwa mabende en Jaugenya mabende en janon weche mag siasa. Okinyi makawuono antire kodi ka erokamano kuom thuolo mar biro Ramogi TV. Erokamano ahinya. Kamachielo bende wantiere koda Charlotte Mariam Akinyi oyawre kendo machiegni janon weche siasa. Thuolo ni mokwongo kwanono kodi okinyi makawuono Ramogi TV machiegni. Erokamano ahinya. Nyakani Anyawuoyo makatwenga. Nyawuoyo makatwenga. Kawuono ng'ano wana nyaka wach dala gi Jaugenya machiegni nyawuoyo makatwenga. Kamachielo bende nyakura mojo wantiere kae koda wakili Charles Midenga. Obedo koda achiel kachiel okinyi makawuono bende wakili machiegni. Erokamano Cleophas. Nyakura mogi jongi weche osebedo mathoth ahinya to machiegni joma tindo osebedo ka ntiere e ndara mopogore opogore ka oganda golo pachgi kotenore kod ng'ur ma gintiere godo. Kapok adhi kata sigana manotimore odiochieng' manyoro, manotenore kod ng'anyo mag lakteche mago mantiere e wechegi mag puonjruok kata intern manoterogi kata mamoko kuomgi ne nindo oko mar log tich mano mar migawo mar thieth. Ada winja ne pach jogo ma bende wasebedogo ka achiel ni gin to gipare yo machal nade. Ng'anyo osebed ka ibago kendo gikwedo oganda mathoth. Picha maneno sani achiel kachiel achak kodi Bilian Ojiwa magi jok mawacho ni ero Nakumicha must go. Magi interns mantiere karka en ng'anyo mar lakteche obiro e kinde mang'anyo mag Gen Z bende dhi nyime. Paro e kinde ng'anyo mosebedo gi moneno sani debed man. Erokamano kang'iyo wach mar ng'anyo no asebedo ka monitor tabe achiel kuom ng'anyo go bina ase join ye mondo ane gima dhi mbele. Aparo ni gima osebedo gima oseneno katimre en ng'anyo go kelo ntiere results bang' ng'anyo. Gineno ka ng'anyo mag Gen Z manosebedo staged e boma kani kod bombe mopogore opogore nokelo results. Koro kanya neno ng'anyo maru lekteche ma monego bed confirmed the interns aparo no ging'eyo no ng'anyo no kod kolure kod bende liet mantiere sani mar ng'anyo. Ojende mang'eny aseneno ka ojende mang'eny bende mobilize madwan mondo join gi bang' neno ka lekteche nyonindo oko mar ofise mago headquarter ma ministry ma health mondo join to gin gadier no bang' ng'anyo no ntiere results madhi wokie. Koro labda mane sauti ma serikal winjo maber. I hope nikech wasebedo kwaneno kwadok chien wach maru lekteche aparo no for so many years waseneno ka lekteche ng'anyo ntiere CBAs mang'eny mosebedo signed to agreement go kubedga fulfilled. Tainya ma 2017 mosekelo tabu.
iwacho ni pok ochopo e yo makare mano CBA man lakteche oketo mogik ni mane koro keto intern bende SRC golo margi ni omenda modano chule intern doctors en siling 70,000 kawuono giramo ni ok odwa gire 70,000 cha wadwa ni udoge mane CBA mano ket cha bende odhi chopo kare koso dhi no ka lakteche mamoko kata ka gidok ng'anyo kendo gidhi hinyore nyaka wachopo e hinyruok e koka winji ywak. En gima rach ahinya nyaka wachopi ng'anyruok yaka winjwa. Aparo ni seche moko ntiere sauti miwinjo ga piyo piyo. Keche king'iyo serikal lach kabisa ntiere gik mang'eny madhi mbele. Alafu bende ojende osebedo ka complain ntiere jok manene omi ofise madongo mag tiyo kaka CSS ma are not ok gin kod ngufu mar tiyo tijno. Koro king'iyo aneno ka achiel kuom posters mondi kanyo Nakumincha must go. Ntiere questions mang'eny osebedo around Nakumincha. Taparo no achiel kuom gik ma jatelo ker ma Kenya onego ka ng'iyo neno ministries mage mosebedo kod koko nikech magi gik ma duoko wachien onego benu kapod kochopo kuma ji dhie ndara kamani onego ben jotendwa momi positions monego ben winjo monego ben bet piny kod laktache winjo to make a decision ma is favorable to both serikal to kod joma ng'anyo. Achiel kuom gik mabeyo monego bed wang'iyo ahinya e Kenya kaka ni en health. King'iyo pinje modongrok health en gima chiel mokaw kod teko kabisa. Koro onego bed kwa rit mondo lekteche dhi ndara yaka winjgi yaka los wach margi. Erokamano ahinya. Charlotte, ochal nade ng'anyo mag Gen Z osebedo ka dhi nyime? En ng'anyo makoro bende sani giriwore kod lakteche bende wuok oko ahinya lakteche mane puonjruok kata interns nyaka gichope ndara koka sirkal winji nikech wasewinjo gik mathoth nyaka timre karka ng'anyo kane ok otim wakia kar jatend piny Kenya do loso weche mag CS kada ok otim ng'anyo wakia ka jatend piny Kenya do loso kata put kata task force mar G11 cha ikin mamoko ng'anyo ni dhok ma sirkal debed ni winjo parona aneno ni ng'anyo ni dhok ma sirkal nyalo winjo nikech sirikandi ni nigi tugo sana. King'iyo ministries Kenya kae ma nigi pesa to Ministry of Health and ministry monego beni dakteche ichulo maber interns gino sebedo kose omigi tije tineno ka gigite ok timre. Adami ke study achiel e ng'anyo manicha dhi mbele ni gimoro nowuok kae ni mchanga jo Kenya nogolo $24,000,000 $24,000,000 ni king'iyo joma $24,000,000 ni okonyo kende ng'eny moloyo. Ida nyisa ni serikal nyalo koso pesa manyalo chulo go lakteche maber nikech wach ma ji wacho oko kae niya pesa e ministry kae pesa nitie to pesa ni dhi kanye. Aya nyocha nicha waneno ka nitie milionde mang'eny manicho lal NHIF ming'isi ni kia ni nitie shida moro manowuok matin milion kia 300 gi wiye nolal dhi kanye. Dhok ma jo Kenya ma wawacho kendo wachungi lakteche ma Kenya kae en dhok achiel ni wadwaro accountability gi transparency e ministry mar health wani. Pesa nitie to sirikande ni chal ni nitie achaya moro mabedwa donje to wadwa ng'iso sirikal ni wan kaka millennials gi Gen Z wadwa makore ma nyaka wang'anya ma nyaka giwinj giwa kaka gik mwadwaro nikech akia kwayo pesa oko gitimo gik ma gitimo pesa be wantie go mana kae koro wan magi hinyo wa gi taxes mang'eny omiyo ng'anyo no wadwa mana ride kanyo ok orum kawuono. Aya wakili ka ng'anyo ok rum sani Gen Z millennials yodo jotek koro ka gi nyaka joma tindo makoro sundo sirkal mondo mi lokruoge gi odonji lakteche odonjo e akirikiki mar ng'anyo odhi chalo nade? Ing'eni kiwuoyo mogik to in gi tich ma ratipo nikech seche moko idhi nuori. Owadwa gi jamin osewacho da mana ngeko matin ni ng'anyo en ranyisi mar demokrasia. Kendo katiba oyie ni ng'ata nyalo ng'anyo, oyie ni ng'anyo so long as okija maundu, okiting'o gik miluongo ni gige maundu. Koro oyie ni to mar ariyo ng'anyo osebedo ka konyo pinywani. Makata mana gima wacho ni katiba marwa ni en a product mar ng'anyo. De onge ng'anyo moido koyie kata ni o amend section 2 mondo kel gima luongo ni multi-party democracy. Koro ng'anyo osekelo lembe mathoth e thurka to mar adek kwa ng'iyo ng'anyo mag lakteche nigi ratiro margi.
Gimiluongo ni CBA, Collective Bargaining Agreement, en gimiluongo ni singo. Seche michwe koke singo miwacho ni wadhi timo kama, onego bed ni time. Nikech seche ma ichwo kogno e otas machalo kamano, sirkal nigi jok manigi lony mararie, mwaluongo ni experts, masomo negi paro kendo nyisogi ni sirkal nigi omenda marom kama e financial year manyalo chulo osara. Gin gi gik mwaluongo ni budget projections. Omiyo seche ma sirkal chwoyo koke gima iluongo ni CBA, onego bed ni ging'eyo gima gitimo, ok ginyal dok chien. Gik ma lakteche wacho go gin gik mani kare. Kineno lakteche kata gokinde kata engineers, okawacho ni the professions to ok kal mano, tibedo ni lakteche ng'ato somo kata mana higni 7 mondo bed a physician. Mano kapok ing'iyo jok moluongo ni specialists makoro dhi timo masters e kuonde mopogore opogore mopondo. Makata jok moluongo ni intern doctors. Intern doctors ok ni en intern ni pod otiegore. En mana ni osetieko mo graduate, to en mana ni pod iwuotho kode achiel kachiel gi ng'ama olony manigi experience. Kapok obedo entrusted ni koro inyalo neno jatuo kendi, to hie en ng'at manigo tesene mosekuongore moluongo ni Hippocratic Oath. Koro weche mag ng'anyo mag lakteche gin gik ma inyowa, especially Garo 2024, iyudo ni experts pod yuago ratichgi. Kech osara en ratich jatich. Medo osara be en ratich jatich. Ok inya chamo osara higni 10 machalre, to gima luongo ni inflation rate be pod nitiere. Sabun kane ng'iewo siling miti, kane watendo, miti nan siling 10. Sani odhi almost atamalo kata madhi mana 90. Koro in koketi osara mani chamo higni 10 cha, pod ichame higani, to ngima to sudo. Ere kaka dikonyri, ere kaka dichula fees ne nyithindi, to gik machalo kamano. Nenore ni sirkal injili magiwinjo en ng'anyo. Nikech kowewa gik moko kata gik mawacho ni finance bill, de onge ng'anyo wapenjo ni to doko ket kere tago maliet ma nyise ni gimitimo ni ok en gima kare. Dong dodhi mana gi gini mbele. Kendo in ka in nyamburko ni dekore chulo pesa modhura atamalo 2.5 kapok iyudo insurance, spare parts and all those things. Koro en ranyisi maber ka dhano dhi ng'anyo. Wakwayo mano obila kendo gino wacho pile ni seche ma ji odhi e ndara, achiel kuom jo mikonyo molo ng'ata ng'ata en obila. Kes obila kata neno task force mar Maraga manyocho ochwal ne ker, wacho ni gine jok ma inyo maratich gi. Kes obila be nigi ratiche, osara gi ni piny. Obila nitiere mosesomo manyaga gi PhD to pod en mana koblo kata koporo winjo, makata promotion onge, kata kuonde magidake, kata mana gima waluongo ni curriculum mar training margi pod en colonial. Pok omigi ni to ere kaka wanyalo loso gimiluongo ni policy, community policy. Koro maga gik mawacho ni ng'anyo konyo. Watemo kwayo ni oganda koganda, wawuoguru oko, Kenya en marwa, kikiling. Kes kiling to gik moko dhi nyime, timbe in jakanyono ma chwalo gik moko winjore gi chik. Koro en gima ber kabisa. Kendo neno ka sani pinje maoko Nigeria, Uganda to gi Ghana bose chako kendo gineno ka Kenya en ranyisi makare. Mabe piny mar Ghana bose luongo ker margi mondo odhi gimoluongo ni SpaceX. Gidwa dadhoge kaka ker marwa nodadhoge nyocha ka. Koro wan gi ranyisi maber kaka pinyni ne pinje maoko. En gima ber kabisa manyaka watim nyaka chieng' moro wane gima wadwaro.
Haya, wacho ni gibi Kenya benchmarking. Yeah. Iwana no kanyo kaka weche gi bende timre Nyakura Mogejwang. Mana kama warange kar kae, en mana kinde manok Nyakura Mogejwang arene jatend piny Kenya witoko paro mar chik mar omenda mane geto medo osuru e mwandu kod gik mopogore opogore pacho kae. To jopiny wachango kotenre kod paro mar medo osuru manya bedo ni imedo kata nengo mag modhi pacho ka. Medruok mar nengo modhi dhi kelo lokruok machal nade ma igi umiyo kawuono Nyakura Mogejwang. Kata gazet ma kawuono ite mogik nitie kanyo gimikoni kanyo ni why state wants to increase road levy kata omenda mijuogo kar kani eda mede nango. Paro mag oganda ne ochoki. Wawinja ne sigana ni Nyakura Mogejwang malos maka kod Lydia Okeo kaeto bang'e wadani mondo mi walok tanga mondo waranga ni kane ogole oko nikech paro mar medo osuru medo wach mar road levy ni e nengo mago mag mauta dhi kelo pogruok machal nade. Ka jopiny osewacho ni ok dware bende dhi kete tim. Wawinja ne sigana ni. Oyangore ni oganda jo Kenya okuyie gi paro mar medo osuru e bech mauta e pacho ka gi Sh7 kaka yore yudo omenda mar losa piny. Oganda jo Kenya noyudo thuolo mar golo pachgi e wi okang' mar sirikal mar dwaro medo osuru no kama thoth oganda ne ok osiro parono ahinya to kaluwore gi pek mar ngima. E boma ma Nairobi, ji mano kende mano chopo chiwo pachgi e wi paro ma kamano. Gino mano miyo chenro no okawo seche 2 kende. Given the economic situations currently, you just stay. Let the increase be stayed, not implemented. And also our biggest concern was, is it why the backlog? Is it a question of the quality of infrastructure that is currently being developed? During the time of Uhuru, we saw the expressway and the other one, the standard gauge railway. But the problem now with this government, we are not seeing those things. We are told about a house building somewhere which we cannot see. Migao mar omenda oyango ni thoth oganda jo Kenya okuyie gi meto mar osuru no kama koro biro chuno mondo mi piny owacho manyore mamoko mag manyo omenda go ka onge meto mar nengo mauta. In the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. Pono ni paro go okadho kaka ne ginno. Bech petrol ne dhi medore ka oya Sh190 nyaka Sh197 kuom lita ka lita, ka diesel ne dhi medore nyaka Sh180 ka oya Sh173 ma iuse sani. Migao mar omenda no oyango ni meto mar osuru no en kaluwore gi kethruok mar apeyni madwaro omenda mathoth mondo milosi e pacho ka mangima ka bende thoth apeyni ok osebed ka iloso kuom thuolo mochiw kaka winjore. The views that the people are saying we don't want it now is part of the answer. That answer that people are saying we don't want extra levy now is a good answer. E kaunti ma Machakos, jari okende mano ochopo chiwo pachgi e apis board marango weche apaya ka thoth oganda no okwepo chopo e apise go. Mano bende chal mar weche kaunti ma Nyeri kama jo Kenya matin kende mano ochopo chiwo pachgi ka thothgi ne pingo meto mar osuru mora mora ka oya kuom piny owacho. Migao mar wuodhe koda pa osebedo ka jogo osuru ma Sh8 mar losa piny e wi mauta 2016 ka sani ogato yudo omenda maromo bilion 35 kama koro kelo dwaro mar medo osuru no nyaka Sh25. Nyakura Mogejwang, en meto ma sirkal geno ni idhi gole kuom Sh18 nyaka Sh25. E meto ma kamae sirkal geno yudo omenda maromo bilion 32 higa ka higa. E choko mano mar omenda ni, mano kamentie mano mar road levy titiyo kode mar gero apeyni. Gin apeyni mage migero karka are ne sirkal ni chaki nyaka sani. Meto ne osemedi kendo kowuok Sh18 en lita ka lita, ma iso ni fuel masani kama ntiere ka obed petrol odhi bedo ko idho nyaka 196 kendo. Ng'esa ni kama ntiere ka 189 ka Nairobi e counties mamoko nego ni opogore. Ochal nade to paro ni sirkal gole kanyo kuom ranyisi bilion kinyalo paro karka? Bokongo and two things ma notice. Number one is the first time maneno ka ma minister obedo involved in public participation. Most of the time gigi bedo gatimoga for formalities. Do bendi kech ng'anyo. Ngato wuok oko. Abaro ni ng'anyo ni omiyo kila ngato i office kama ngatiere. Most of the time gigi gikawo na reports from
ka public participation osetim. Namba ariyo, abedo disappointed kodu kaka ji owuok madhi public participation. Because most of the time, wadwaro ni mondo wawuog oko ka gik moko osebedo decided. To kwadwa betie sama ji obet piny ma decide. Koro kaneno ka Machakos ne nitie mana ji ariyo modhi public participation. To ka gini osekalo to wabro kendo wachako wadhi ndara. Onego bed ni ka ber to wachak deal kode kapodi kochopo i ofise madongo go. Koro I would encourage okang'eyo yo ma maybe wakili bro wachonwa ma iluongo kodo weche mag public participation, but onego bed ni public participation. Aneno ka gweng'wa nitiere baraza ma chief luongo baraza, to sama chief luongo baraza to baraza pong ma kabisa. Koro onego bed ni public participation gi bende ji pong'ie nikech kanye ma rachak mar wach mag paro gontie. Ki kadoki wach mar question mari penjo mari mi penjo maru medono. Aparo ni sane waseneno ka ndeche osebedo mang'eny zaidi king'iyo ndeche mano wan kodo 2017 kod ndeche ni mwan kodo sani gi ng'eny mohingo. Wan gweng'wa before 2017 yomo kugunja kadhi Nyadorera nene onge ga lam, sani ntiere lam. Aparo ni levino miyo timo go road maintenance. To king'iyo yo makorwa bende ntiere daraja chiel motamre rumo. En daraja ma wachino serikal podongo kod pesa manyalo loso kodo section ma daraja mantiere no. Koro I hope maren mnani mokwongo kapodi kwa medo. To gima jo Kenya go jende osebedo kawacho ni watem yiero mondo watiyo uru maber gumantiere ne. Nikech tinde kila ng'ato ni kod briefcase company mare manyalo loso ndara. To samo los ndara no ma bang'u dwe ariyo to kendo dwaro maintenance. Koro mokwongo wa make sure ni resources ma jo piny osebedo kamiwa mon kodo ni tiyo maber. Jo Kenya ok tamre chulo osuru. En mnano wasebedo ka waneno ki compare Kenya marwa kama ichule osuru kod pinje maoko madongo kumichule osuru. Ndiye joma osuru no kudhire ni mondo chul nikech oneno benefit mar osuru no kichulo. Koro mandara ni bende aneno ka CSO wacho ni jo Kenya tamre bo owere kodo. I hope ne ko kagitiyo maber kod mantiere no next time ko biro kwayo jo Kenya no medie uru kata na siling ariyo moro mondo wamed kodo loso ndechni gi ji ok bitamre nikech wandache go wan motiyo kodo. Erokamano Billion. Akili bana penjo mipenjo wakili adogiro wakili kato Shaleta ngadogiri. Wakili, chek wacho na de weche gi mag choko paro mag jopiny kata public participation ni. Wanene kata gwengewa ibo wacho ni public participation otime yo machal nade. So we all moro all no kel create mag sote jo sign kise sign ti wuok gi list mag jogo mantigi kuma gibero timo to ponono gikia ka paro ma kama nya chopo ne jowa ka poko chopo kama ni tikech me dok masiling abiriyo mano kiwuok 18 nyaka 20 kod abich en omenda mathoth ahinya leta ka leta mano mar mauta kama ntiere chik wacho na deka konego bed ni tae gi kaka sani bende osechopo ka jatend migawo wacho ni oyo awinju wadhi kod nyime koso dhi weka ko wacho. Erokamano Cleophas, mano paro malewa. Chik wacho ni seche ma idwaro timo gimoro to nyaka ng'i paro ma dhano. To seche mitime in terms of public participation do semiyowa gimoluongo ni guidance mowacho ni nitie gimoluongo ni qualitative public participation to gi quantitative public participation. Now kwachako gimoluongo ni qualitative, ka iluongo ji 10 to bire hall to ji 7 owacho ni okwayie gi gimiwacho to ji 3 oyie, ibo dhi nyime gi gino koso ibo bole piny. Chik wacho ni ok inyal chuno jogo nikech seche moko idhi e gweng' moro kata tend mag gwenge tidhie kamoro tinyisogi ni adada ketonu yaw kata mana bohol, to jogi wacho ni apana, wan gi yaw already ka, wan gima dwaro chiro. Koro ok inyal chuno gi yaw to gin gi already gisi ni watu wan gi yaw chiro madwaro. Koro mano luongo ni qualitative participation. To koro in terms of quantitative ipenyo ni to apart from ji mombiro nyime mawacho ni mokelo paro margi, pachgi chalo nade.
ipenjo ni gi dho ngere ni what is the quality of the discourse. Kes public participation ok ochuno ni nyaka ng'ato dhi adhiya physically. Inyalo chwalo gimiluongo ni memorandum. Inyalo ndiko. Tiwacho ni gini okadwa, especially jok mani gi lony. Kaka wach ni finance bill. Wach kara ni accountant ondiko. Kata economist ondiko. To wacho ni chik kada mana wakilo ndiko ni chik wacho ni kama gini oketho chik. Mabe mago gik manyaka bede record. Koro ng'ata mora ma conduct gimiluongo ni public participation. Nyako ng'i gimiluongo ni the qualitative aspect and quantitative aspect. Aneno ka nitiere bill e parliament mar Public Participation Act is unnecessary because mae gima ok need rocket science. Kitimo gimoro idwa luongo dhano mondo yie kata odagi, ok en gima chako kele tuta ni koro wadawacho ni kia legal framework gima chalo kama. Mano ok en gima kare. Kesa the problem or the danger in that route and waheshimiwa wang'egi ka nyocha gidwanyo wa conflict of interest bill Senate magi pass magi yie ni can you imagine ni jaod bura nyalo tiyo gi sirkal, and that is demonstrable conflict of interest. Koro jokotero public participation jood bura nigi tim moro marach piny ka ni ka gidhi od bura to gikungo ging'iyo interest margi mokony japiny. Koro kawa marry that one to gi gimoluongo ni fuel levy because of time. Fuel levy is king'yo historia en gima nochakore higa 1993. To kano chakore chon kane ing'iyo gari to ichulo otiko mar fuel levy. To nowacho ni mano en gima tek. Ang'o mono seche ma wadhi goyo mauta to seche miole cha to seche machulo sendicha tigole automatically. Emomiyo ne okele. To osebedo kanyo higni mang'eny. Penjo ma wan go en ni ang'o momiyo sani wadwa gole gi atamalo mathoth kamano. Mano dhi nyo nikech odhi medo nengo mar mauta gi siling adi 7. Iwinjo. Siling 7 gi uchumi masani ok en gima yot. To wapenjore ni to fuel levy tiang'o. Seche miringe ndara apaya titimo kode gimiluongo ni routine maintenance. Siling 7 no ken pesa matin kes king'iyo in terms of collection projection ma collection en almost billion 600. Mano pesa mathoth ma sirkal ok nyal nyisowa ni mano dhi mana road maintenance kende. Hie maleng' ma sirkal temo en gineno ni entie rieko moro ma gijachako donjo fukowa mar kawo osuru nikech wadino negi kocha. Ing'eni sirkal ni chala rangre thuol mar arangre en thuol ma wiye kiako kiduongo koni to biro koni to biro koni. Koro kwadino ne sirkal ma yudie koni wago toke wandayo toke koni tineno kochako chomo koni. Wasedino negi kata mana weche mag housing levy ok wadwar weche mag this finance bill ma koro 2024 ni koro gineno ka gidhi indirectly. To magi gik mokony nikech hie choko osara choko osuru ok en gima nyalo wacho ni kisechoko osuru ni to koro en gima itieko tich. Tich en kaka itiyo go osuru no. Inya choko mathin titiyo go gima kare. Inya choko mathoth to onge gima itiyo go cha dhano ma chamo osara to milore go amila onge gima otimo godo makare. Koro wach mar fuel levy ni ok wanyal yie sani ngima tek ma kimedo kata mana uchumi masani kata medo mana siling 1 weriga 7 siling 1 en gima nyalo inyo ganda. Kesa petrol en gima tayo uchumi mangima. Gimora mora en petrol. Kimedo petrol to ngima oidho kata mana the cost of doing business oidho. Koro amor ni dhano wuok oko kendo wacho ni ok en gima ok wanyal yie. To gima ber ni seche ma wa timore kama to kata gi wach dang' wacho ni gidwa kale gi agoko. Koro odhi ma doho. To bende gibo winjo weche mag doho.
do achiel osekono ni jok mawuok kadhi ng'anyo ang'eni mane oko mar levy madhi ng'anyo kik ugo gi live kik ugo gi rubber bullet kik uti kodgi gi tear gas kik ugo gi pi pod gidhi nyime to gigoyo bende sirkal mimor nyawinjo kata court orders gi wanyisi ni sirkal iluongo ni is a going concern tiende ni sirkal en gimiluongo ni perpetuity tiende ni idonjo tiwuok to ng'ama chielo donjo. Ada mi example achiel. Kane jogi sando Miguna to do chiwo oda ni keluru ng'ano e do ng'ama ne nitiere kanyo ne wan gi Matiang'i ne wan gi nyaka immigration sani dong gionge kidwa mak gi nyalo magi nikech ne giketho chik. Koro kata ok omaki sani kes ng'eni gimoluongo ni chik kogol court order to ki iluore gi court order wan gimoluongo ni contempt proceedings. You can be cited for contempt as a contemnor. Koro materi iye e civil jail. Koro kata ok omaki sani moteri civil jail nikech ing'e ni koro bede kom don komno kibi bede forever. Ibo wuok. To kiwuok to ng'ama odonjo kanyo obo iso ni ne kane ionge nitiere court order manoketi to nokotim to ng'anye chonde wadwa no make watere do. Do is a court of record and do order ok en otas manyalo to. Order en order mabedo forever. Koro that's what a problem. Erokamano ahinya. Charlotte, jomatindo kata ng'anyo mosebedo karka ikono ni kata paro nokuwuok oko mar mondo mi uchok paro kata ugol paro e chik omenda ni kanu kelnu ge ground. Jomatindo gi owuok mana bang'e ka koro gino chomo kama koro dhi kadhe od bura okadhe mochopo kama entie ni mar road maintenance levy ni penjo biro mathoth. Onego bed ni tiyo kode yo machal nade in kaka jadak ma Nairobi kata kaunti moro amora misebedo kiwuothe bisebedo gi thuolo mar neno ni apaya ni nitie ga bango miketo kaka ikoni kanyo ni ati your road levy is at work indike kanyo maber to bende paro mane gimonego bed timo nikech Nairobi kako kete kanyo kotieki koth mapek obiro oting'o gik molos ga to wuok kendo bende mae madebed ni kelo ich wang' ne japiny ni ichoke to ti kode yo makare. Mane makelo wich wang' Cleophas erokamano kuom penjono. Mane makelo wich wang' emineno ka sani nyaka nyithindo matindo owuok oko ka ng'anyo kendo nyaka jonyuol gi be owuok kodgi oko sani. Shida maduong' mana kaka nawacho mbele kachacha en niya pesni ma sirikal kawo gi kata weche mag ndara gi en ndara milose pile pile to ka bed ni nitie road maintenance fee ni to onego ging'iswa niya ni gini itime ga higa ka higa mondo wang'e nikech inyalo yudo ka ndara olos higa ni kendo higa mabiro ndara no kendo chako kethore tiyuda ni the same people ma yudo be contracts ma gero ndeche gi mage gik ma wang'o iwa nikech pesni ndio gikawo to gima gitimo go be okwane to gimoro be ada chako wacho niya especially gi wan Gen Z gi millennials gini gi en ni sirikal ni oselose gima waluongo ni public trust. Masani onge gima sirikal nyalo keto wago piny manyiswa ni kama kaka gidhi timo mwawinjgi nikech waseneno kaka gisebedo ka gitimo gik moko. Sirikal osebedo ka wuondo ji kendo sani wengewa oseyawore ma ji tesa ni osechiewo. Makata kine kaka wakili ne wacho ni ka gibiro nwa gikoni to wan be wadino ne gikoni nikech dhano all onge accountability mora mora sirikal ni onge transparency mora mora sirikal ni to kata kaka ning'iyo kaka ne waziri loso no loso ka gimo onyiero nikech nong'e gima gitimo ne giparo ni maybe koro ginyalo wuondwa matin akia ka ni read facial expression magi no nyiero ka gima okoro onyierowa nikech mae gima gisebedo ka gitimo ging'e ni ka koro ka gisedinonwa kamae kae koro gidwa donjo fukwa mondo gidhi mbele gi mayo wa pesa mano wadagi public participation gi odhiadhi mbele lakini wan be nyaka giwinjwa maler gik mwadwaro to pesni wa mwagikawo gikonwa ni pesni gi wakawo kamae kaka wadhi tiyo kodgi kamae kaka wasebedo ga kwakawo kamae rem mwantie gago to kamae kaka wadwa bedo ko watiyogo in future. Kok gitimo kamano to podwa bo mana dhi mbele gi ng'anyo. Jatend migao Kipchumba Murkomen oloso kendo kano twak odiochieng' manyoro kod jopiny kod jofwambo. Owacho ni tax policy mantie ni kata mar medo osuru mar weche gi maga mauta inyalo mana chunge mana matin nyaka chieng' ma nengo mauta biro dok piny kata biro dong kama intiere kaka to kete bende mondo bede tim. En paro moro malong'o koso nyalo bedo moro ma irita kendo mana kaka wanyo uchopo tunku igeng'e chak gikaw thuolo machal mondo gidhigo. Jo Kenya onge shida gi golo ushuru
Mano ok en ga shida. Shida en mana niya, gikawe to gitimo kode ang'o. Nikech ok wane. Onge kaka inyalo loso ndara dweni. Kawuono tarik adi? Kawuono tarik 9 Julai. Kendo higa mabiro kendo ichaki nyiso wa ni dwa mana loso ndara no kendo. Onge kaka sirikal ni nyalo kelo nwa joma longo maloso nwa ndara moro ma waneno ni ndara ni osekonyo wa nyaka higni 5 higni 10 makata ka gidwa timo road maintenance to gichak gitime kendo. Ka gidwa manyo yo moro ma manyo go pesa to giwache. Akia ni mano gimo miyo bende giketo task force moro ma gane ne gini notamore gi akia mar debt, what is it called? The public debt. The public debt task force. Akia kamano yo makoro gidwa temo mayo go pesa mang'eny kendo, but mano wach ma ok wabiyiego. Aya, Billion. Apaya ma iwacho ma ogunja kadhi Nyadorera kama entiere. Kadiponi omenda ni osebed ka ichoke. Winjo ndalo mano chak choke. Ma wakili beno salero karka nyaka sani. Bendi paro ni osetimo tich monego bed ni otimo. Kata kirango apaya no ero nonge lam. Kata wambo nigi ranyisi Kisumu kama wuoke. Ndara ma wuoke Mpala Park nyaka Dunga. Ndara no chak los ka 2018 ka eka ogoe lam. Omenda no osebed ka itiyo kendi yoro allocations makamagi koro gwenge. Bende en ratiro ma japiny mondo iyo wang' ni ndara mantiere gwengwa ka poko lose. Ndara ma wuok Ahero kochomo wachi kata gwenge ma Ombaka kata kadi kure nderni gi poko kete lam to gin kone monego bedni rito yo makare kod counties mamoko bende ma ahinya gwenge wa makaluo bende panu weche mag ndara gi osedonjo kopogore gi apeni ma irango kod sirkal ma county kod mago mag mamalo. Mokongo amor sani kidhi gweng to okikwam ki chuodho en ntiere ndara moko gunja kochiko Nyadorera. But ang'eyo ni sama sirikal obet piny ka one tiere proposal from members of parliament ndechni magiparo mondo mi priority. Mano number 1. Number 2, nitiere priority kaluwore kod economic activities matimre around no mamiyo ndara no bed igo mondo ogola mondo los. Nyaka bed nitiere gima timre malongo madhiro serikal mondo ogondara no lam. Adier nitiere gwenge makidhie to kata mana yo mochiko Nowhere nitiere kod lam. Nitiere regions ma pengine ministers magu ndara gi osebedo kawuokie magi sebedo prioritize ndeche mathurgi osego lam. To ntiere areas ma wechien kabisa. Kidhi Northeastern, ntiere area mneno celebrate for many years since independence. Yaka gineno ndara mokwongo malam. Lakini sama ichulo suru maro mafuta na semi ng'ado ting'ado kuom kila ng'ato. Kuraparo ni sama it prioritize wach maro loso ndeche onego bedno kila ng'ato nikech onge ng'at magolo suru matin mohingo nyawadgi wach mar maintenance levy ni. But gima I encourage mar maintenance levy ni ineno ndechewa kaluwore kod bende mtokni maluwo kuondego ntiere ndechni ma kethre piyo ok nikech wach mar ng'ama neno loso ndara but luwore kod pek mag mtokni maluwo yorego nikech king'iyo highways ma trucks loche madongo moting'o mwandu luwo jokethre ahinya nikech weight mantiere i lochego. Koro medo nengono medo pesano mar levy eman kod problem. But I think ni it is important mondo wabed kod maintenance levy mondo kik wabed ni wan kod ndeche lakini buche ng'eng ma ji wakni kata nene wen waweya maram. Tabu mentieko en mede sani koso inya mede kinde mabiro kaka jatend migawo wacho ka weche osedok maber. To nya dok maber yo machala. Ni osuru koso pek mar ngima. Aparo ni namba 1 en king'iyo ngima masani ngima osebedo matek kuom kila ng'ata. To gimi wacho gano isomo mood mar ji sama pok idonjo fuko mar ng'ato ting'iyo ka kofuko no ntiere gimoro nyalo timo gimidwaro no. Sani ngima tek sana to sama ing'iyo waneno mna
levy waneno mana loso nda apachni sama omedo suri mafuta to ntiere gik mang'eny ma affect mafuta no manufacturing bedo figured in kanyo kambe madongo dongo matiyo kod mafuta e manufacturing dhi medo nengo mag gik moko koro sama wadwaro waparo nwa medo osurno mondo okonywe loso ndechni lakini dhi affect many aspects mag economy marwa koro mago gik monego bednu sama podi oko omed to nego bed ni sirikal kod jopiny bet piny to ng'iyo no effect mane modhi bedo kodo not loso ndara kende but economic collectively economically odhi affect economy marwa nade. Wakili kowuok e public participation kaka majatend migao bende ose loso koda jopiny kod oganda mopogore opogore onego bed nochomo kanye to ka koro chunge ka jatend migao wacho ni koro paro ni an koro kadhi kode nyime mane giko mare kosige no dhi od bura kendo jod bura chako go ombulu wawinjo kanyo mar meto mar atamalo 16 mane sirikal mar Uhuru Kenyatta mabende wacho mano nomedo nengo mag modhi kaeto bang'e duogo kel weche mag subsidy mabende okelo fuong'ruok matin deponi bang' twak kod jatend migao manotimore odiochieng' manyoro odhi chopo e od bura koso odhi bedo ni en orumo kamano kaka wach no chunge mano boluwore gi weche ma dhano owacho ka ging'ur kata giwacho ni oyo ni wacho ni obed atamalo makama to kiduoke kata piny imede kata gi siling achiel nikech hie osuru ni osebede tiende kanyo kapok omede ndalo mathoth koro ginyalo wacho ni okimede kata mana siling achiel e wi kata imeda atamalo mana nus kata 0.5% kata imed mana 2 kende kik imed 7 kaka idwa medo no koro mane ma ginyalo choko paro go te to giwacho ni koro wakete ni koro bill madhie relevant committee chande especially ma transport ni to koro dhi wacho nang'o kesi ng'eni wach mane cabinet secretary mane wuoyo ting'eni no wuoyo wiye noko conduct public participation but wan gi gimoluongo ni designated departmental committee e bunge ma ng'iyo wachno gikete bill giluongo ji to giwinjo wachgi kase makoro gi chwale kujo to mano en waluongo ni for academic purposes nikech sirikal ok osebedo ka timo mano ibopo mana ni gino dhi e bunge maka dhano koko tinyalo gaya ni giloke ni obedo chik koro wakwa mana ni jopenjo Kenya wamed bedo gimoluongo ni vigilant gi dho ngere mondo wang'e ni gimoro amora mitimo ok obayo oko nikech waseneno ni nyawa kanye nyawa kuom jod bura moyiero nitie gima hinyo oganda miluongo ni party position ayiero jod bura ni odhi ong'i interest na e bura to kotuch to dogo nyisa ni ing'eni party na nowacho koro ipenjori ni to party nino ema noyieri kosa mana yieri party en na nyamburko party is just a political vehicle ka jo Migori owacho ni wato gini okwadwa to kinyadhi nyime ni party owacho mabe kaka jok mane masani pondo jok manogo yes finance bill ne iwacho ni party ojisogi to koro sani ka gidok do gifwenyo ni ng'amondiko gi tich en japiny ma iwacho ni sani ng'entie assembly near recess jogi otamore dhi e gweng' gipondo po Nairobi kae kes gweng' liet mok bedre iwinjo koro gima hinyowa maduong' Cleophas en ni jod bura moyiero ok ng'i maslahi mar dhano ging'iyo mana wechegi emomiyo seche ma dhano wacho ni koro wadwa exercise gimoluongo ni sovereignty of the people under article 1 of the constitution nikech ginyalo exercise directly or indirectly through elected representatives achiel kuom directly en koro dhi ng'anyo chwalo ng'ur petition inyalo kawo memorandum petition kata mana chief justice inyalo petition president inyalo petition kata inspector general police kata mana e od bura wan gi oluongo ni private bills ka jaod bura mari miyiero otamore tero ng'ur mari tinyalo bedo gi a private bill mari iwinjo inyalo dhi a petition mari
tichwalo ng'uma to gino bo bedo assigned the departmental committee. Koro wamed mana bedo vigilant gimwadhi en kare kendo kaka nawacho mana mokwongo ni wachiwo ranyisi maber ne piny ngima kendo onge sirkal ma odok kogole yite malo sirkal ni. Actually kwadhi dhi 2027 wadhi bedo gi tich mayot moloyo kaka osebedo. Nikech sani iketie ratil ting'ini to in kaka noyieri higni 5 mokalo gisebedo kigoyo kura nang'o. Sani kidhi kata mana e mbui mar Twitter itigatika bura ni to ilist ni magi jood bura manogoyo kama kaka mana nyisi conflict of interest bill mane Senate no. Itigatika od bura ni to gisebedo listed ni ng'ane gi ng'ane emanogoyo kama. Dhi miyo tich mayot ma ka in jaod bura mapod nendo kata in governor mapod tayo county ka personal property to mi notice ni sani Gen Z to ken Gen Z kende kata mana jonyuol nitiere jonyuol mamiyo Gen Z fair ni dhi iriwri gi joweteni onge gimitimo ot kae. Make sure ni in safe kendo jonyuol support gi emomiyo waluongo ni gino is organic tieni owuok mane adundo. Onge ng'at mawacho ni koro chwalo kata sendi moro ni omiyogi. Kama erokamano aduogo ka bang' wiyo mwaka osani iwacho ni weche thoth ntie jok ma orote kae ang' aduogo asom gi achiel kachiel to sani nyakoro Mogojwang' wakawiyo ka aduogo twak dhi nyime. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi ni mar en gima timorega. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakura Mogojwang' machiegni en mor mara ni podi kete karka e chenro mar piny wamedo kolo ni chal mar piny Kenya. Nosingo ni ote nyaruru no SMS line omena 3:600 kaachiel koda ka e mbui magwa mag Facebook amontiere karka achiel kachiel wedene ote ariyo ka wanyalo yudo ote ariyo moko kae to bang'e waduogo e twak kae wadhi nyime achiel kachiel. Nitiere ote mago mineno kanyo moa e mbui mar Facebook ka gimedo mana donjonwa ka achiel kachiel. Mano Maureen Mina Dhiambo, okay. Yo Gen Z no wacho ni ka tek to jatend piny ochiw pay bill mondo jo Kenya ochul gope.
Kenya kendgi mondo en owuog e komno. Wacho ni Ruto must go, awacha yueyo. Erokamano. Sunday Olise wacho ni osuru makero osemedo mafuta chakre yiere nyaka sani ng'eny ma orome loso nderni magwa ma gima timore ground mano kama gintiere ka achiel. Nitiere ote machielo mar Wilfred Mbao wacho ni Clovers amor kodwa ahinya gi twak an Opiyo Mbao wuod Nyakach Kandaria awinjo maber ahinya kan Homa Bay County sirkal ni kane odonjo e telo to osuru no nochako idho koro waseling lakini onge duoko. An agwero kamano ni Gen Z amor kodgi ahinya amor kodi nyakewa erokamano Nyakach Omondo okinyi makawuono erokamano ahinya kuom ote mar jogo bende ma oronwa ote SMS line no amena 3:600 ka wacho ni piny oru makare ka ntiere par Kabodo erokamano ahinya Kabodo wacho ni min to kawuok Luanda Kotieno yawa lalo nyathi misipuonjo e yo ma ok ong'ere lit sana wacho ni Denzel onind gi kwe mano ote mantiere kar kanyo moko bende ok wadhi somo achiel kachiel e yamo ok gin ote monego bed ni dhi e yamo achiel kachiel kata kamano wago erokamano kuom joneno ma oro gi ka erokamano ahinya kuom kite kar kanyo. Koro monge jwang' paro ma jatend piny nyalo biro go juma mokalo chieng' tich abich nitiere bede migepe kod kembe mag sirkal maromo 47 ma kor ka kore owacho ni magi osebedo ka timo tije machal kata ma en duplication of roles kama gintiere gichal nade wacho ni ka gidhi bedo ka ilorogi to jok ma gindiko dhi bedo kacha ka wuok kendo ka giwuok itero gi bede migepe mamoko wacho ni dhi bedo ka ikegi kare ilorogi nang'o ka jogi pod ikeyo kuonde mamoko gimirango ka en ni itiyo kod omenda yo machal nade weche mag chulo osara kaachiel koda ka rito ngima jotich kama gintiere. En paro ma bende nyaka sani jatend mano en jagoro maduong' mar Jubilee okwedo. Wawinjo ne ka Jeremiah Kioni noloso odiochieng' monyoro kod jofwambo. That he has no capacity to dissolve any parastatal. All these parastatals have been established through an act of parliament. And it is only by repealing the acts through parliament that such a promise can be made. So for him to stand in front of the Generation Z and Kenyans and to give such a promise, it is another way of looking for a reason to postpone the eventuality that is now certain. That eventuality is that Ruto must go, and where he goes is home. If he really believes in this, we need to see a proper plan and something that he is putting into action. We need to see acts of parliament being repealed or bills proposing to repeal the 47 acts of parliament that constituted or were used to start the parastatus. Wacho ni Ruto nyaka dhi to kamodhiye odhi dala analoka mago weche mag Jeremiah Kioni. Shalet mane chal mar wach bede migepe gi romo 47 kendo nego bed ni gologi gidhi giranka machielo en ataro mar chik kalore kod gino mawinjo nyaka sani wakili ankonwa kama weche gi bende ochungi en paro malong'o mar lorogi to kawo jok mondi kacha oter kama chielo wage bill pod en mana macha to wacho ni kochopo higa mar 2028 ema wage bill ko chakore onya bedo dok piny Geno nitie eneno mara Cleophas aneno kamano e yo maber ma sirikal dhi tiyo go mondo o minimize expenditure mar sirikal mwantieni. Kaka jo Kenya be seche moko nyaka wadok piny mondo wang'i ane ni ne wadwaro kamae to jatelo se wacho no dhi timo. To ere kaka what are the measures modhi keto kanyo mondo gik moko odhi maber. Cleophas ada pimo ni niya e odi kate oda ka jatendi oluongi mokoni ni mshahara miga siling 100 to wang'ni kambi okotiyo maber ahinya koro mshahara ni adwa na duoke piny nyaka 80 tidhi e odi idoke odi tingiso nyithinde niya ka be ni gokinyi ne wachamoga mkati gi blue band gi peanut butter gango nyithinda wadoga ne uru wachamane kata chai gi rabuon ka jumapil ne wadhiga e mall watimo kamae kama be nyalo nyaka uduga ne piny ma live within the means. Kora neno kamano paro maber ahinya nikech inyalo yudo ka parastatals moko kaka Kenha kura gi overlap in responsibilities to giwacho nango ni ere kaka wanyalo merge gi together mondo wane kaka wanyalo duoko
pesa matiyo piny mondo wande ane kaka wanyalo inywako jogi Shalet inywakogi to konwa ka osara dhi bedo kadok piny nikech mano jatend piny no komulo wacho osara wacho mana jogi wakita moro achiel wanywakgi kama gintiere ka ineno konywakgi kamoro achiel kamano to budget kata kaka example makelo mar kura gi Kenano budget mar parastatal achiel no gitemane kanyalo romo jogi to joma osechopo 60 years gi gitemane giwuoga ne oko mondo giwene jomoko nafasi yao wabedare ne uru jo adiera mano nyalo kon koro geno nitie mondo wan be wadonje ofise gi yawa koro wan antie ka onge tich dong ofise gi ba moro udwa ni ukaw pesa to waonge tich udwaro nango koro jo mosechopo igni 60 gidhi ane ot ofise mang'eny miwinj kia nitie authority mane to gima gitimo be onge billion kadwa medo number 1 king'iyo wage bill samatin kan tiere budget wage bill seche moko en gamna 30% ntiere running costs mang'eny sana koro samo gobedo merged to wage bill nyalo bedo ni pod odong at 30% but pesa ma sirkal choko maber en mantiere budget mantiere running cost office gi ntiere jachai to ntiere chai mikelo kuro ntiere maua koro koketu office achiel koro maua en achiel at least ntiere osevi I cost maua it's just the bare minimum maneno koro aneno ni number 1 jok ma ntiere office gi they are there nikech they deserve to be there koro wachni olor kambi mar sirikal ni koro jidok ot magi gin jonyuolwa magi gin owetewa magi gin nyiminewa to gimobedo ka bende Gen Z kod millennials obedo ka ywak ni mondo sirikal oyaw kaka ji nyalo yudo tije koro sama koro lor ni koro jogi dok dala to wapod waduoko mana ji street mang'eny jok maongo tije koro an amor kod wach maru merge some of those state corporations but kik min anobedo nafas mar ji weyo mondo wetich iriembo tije mane kaka pacha ntie to aparo ni wakili bro explain wa erokamano kuom kelonwa wakili nikech nyo kaka wan kaka nyo president oselando nyo wasechako sherekea lakini kendo wayudo kan tiere line moro mopogre man koro nyaka bedo through parliament but ang'eyo sani wabunge wa rito gamna shika to gishika ka president osewacho kamano I'm sure ni they are just waiting if it has to be recalled through parliament they're waiting for the bill or somebody to introduce the bill so that mondo gi merge state corporations go because king'iyo kana na sports king'iyo corporations mantiere under sports gin mang'eny thuri to tich magitiyo en mana chiele momi neno ka seche moko iwanyo ntiere director mane kan ntiere jong'wech adek madhi ng'wech to ntiere state corporations mang'eny mochung' ne jong'wech go koro kila director dwan mondo bed part maru jok ma travel kadhi kuro madhi kowo jong'wech go kata jo opira go koro mage mantiere running cost mang'eny koro merging ge bro miyo wabed kod streamlined way kaka waran gigi to bende kanyo mabede competent nikech ng'eny ji ka ji ng'eny I pap to blame game ng'ata nyalo kawo blame koro inyalo pondi tok nyawadu lakini kan obedo streamlined koro wantiere kod ng'at manyalo kawo blame in case gimrodhi marach but sani wasebedo kod many players maran different state corporation makwachna ang'o momiyo jo sani no wach ma uniforms jersey manyien mar Kenya mar team Kenya madhi Olympics to ntiere jo mang'eny ne ntiere many players koro onge ng'at achiel manyalo kawo responsibility ntiere jo mang'eny maneno play no one forward to gigo to ng'at moro no so if they are streamlined konyo nyaka ministries go mendo run gigo effectively erokamano nyakora mujang kida penjo gimomiyo kata uniform kelo wach chieng' tich manyien walose uniform mag Olympic wacho ni lony masane wane 2024 kata AI ok nyami patterns mane nitie lewni ka kata kamano waweyo wach ne gidok none wakili chik wacho nade kotere kod kaka onego bed ni wuoyo bede migepe gi kendo inywako gi kod mamoko kama gintie mabiro tok ka sirkal nosechiwo paro moro mane lieko ni waus moko nitie manogol list mabor kaka onego bed ni uso nitie nyaka moko mantie Kisumu
Sunset Hotel kane mantiere kure monego bed ni uso ma ukembe sirkal mongo kama gintiere kama mane Ruto wacho juma mokalo onego bed ni bano giyo machalani to chik wacho nade mondo mi odhi kore nyime tenre mar ng'ani nikech giduto kore no ka un ga okinde udhi chomo doho osewach ni kik wase Attorney General mapacho ka tene mosumo ne jatend piny Kenya paro mag chike to magi kama bende uyudo thuolo mag rakru kod sirkal. Kamano Cleophas wach ni nyaka wang'ie gi tarbin matut. Ok en gima nyalo ng'eyo superficially. Nikech Kenya wacho ni en a country that is governed by the rule of law. Kendo mar ariyo wacho ni wan gimiluongo ni the doctrine of separation of powers. Jatend piny Kenya, ker mar Kenya, onge gi ngufu e chik mar bano kambi mora mora piny ka. Seche mwawacho kama, ok wawacho cha ni chik odagi kada chik oyie. Wapenjore nitie gima waluongo ga legal parlance ni the mischief, the rule. What is the mischief? Which mischief are we trying to cure? Iwinjo. Nitiere bengi mane gin parastatals, ada 100 kuomgi, Consolidated Bank. Ibo penye to bank no ne kany. Iwinjo. Seche ma sirkal owacho ni kembe gi ni wada bano gi. Ok en ana bane. Jogi pod dola ma jo dito jo kanyo no mar sirkal madogo ng'iewo kembi. Mano moko. Mar ariyo, wan gi labor issues ma nyaka wa address. Seche midwaro bano kambi to ng'ato ne tiyo kanyo odhi dala. Odhi bedo gima more expensive than kaka ne nitie. Seche midwaro retrench ng'ato wan gi golden handshake, idwa miyo ng'ato pesa mondo odhi gin ji adi. Tipenjori ni to bose tim audit ni to kembigo jotich adi manitiere kanyo to adi manyalo dhi dala to sirkal dhi tiyo gi pesa maromo nade mondo compensate gi case. Seche miketo ng'ato ne dhi dala mokwongo no odhi dhi do odhi donjo ne sirkal legal costs go higni miyalo go mondo wach ni ng'ani ketho ratiche pod taxpayers ema pod dhi chulo. Mar adek, seche ma idwa golo kambino kes kembni go ochuog gi gimiluongo ni an act of parliament to ker onge gi power manyalo repeal an act of parliament. Ng'ama nyalo repeal an act of parliament en mana jood bura. To pod wadok the same thing manowacho ni public participation. Karida mana repeal an act of parliament. Seche mi repeal an act of parliament, i-repeal gi another act of parliament machiwo proposal ni wada repeal. Nyaki bida do jopiny to gidwaro nang'o. Gidwa ni kambini odhi, gidwa ni Soni ogol, gidwa ni Mumias ogol, to gidwa no time nang'o. Koka inyalo dhi nyime. Mar ang'wen, wan gi duol matayo weche mag disposal to gi acquisition of parastatals in this country. Wan kendo gimiluongo ni Public Investment Committee at bura. Jogi nyaka chiw expert opinion margi ni to ere kaka wanyalo manage in terms of our fiscal policy. Ere kaka wanyalo manage ourselves. Koro kero knyal lengora ni no se kala ora. Okala ora to jok man nigi lony gi tepo ko winj pachgi. To koro ipenjore ni to jok man nigi lony gi to wachulo gi osara nang'o. Kes mane momiyo gin office. Kipenjo ker sani ni to miwane report. Where did you base your decision mar golo the parastatal mag ji 47? Miwane report. Ng'ane feasibility study mane tim. Manyiso ni ka watieko nyalo bedo ni en achiel kuom gigo mapod un kaka okinde onyedo thuolo mar mondo mi kata ja Kenya moro amora mondo ter sirkal e do. Obo tero gi do nikech gima gitimo rach kabisa. We are not a banana republic. One gimiluongo ni the rule of law. And seche matimo kama ema nawacho ni the mischief. Nitie gik maleng' ma wambo watemo geng'o. Ok wabeda beda ni chik wacho kama. Wacho ni to maleng' jogi ang'o ma gidwaro timo kae. Mane ma nyaka wang'i malo. Nyakora moge jwang' ka wacho weche go mapod nie do odiochieng' manyoro ne ochungo paro mar sirkal keto e tim aput kata task force no mano mar
mar molos kod jatend piny Kenya mar rango gope ma piny Kenya nitiere godo. Mae ite mar 4 gazet ma kawuono bende kinene kar ka mae kaka nochiwe. Wacho ni Ruto suffers blow as court holds task force to audit public debts. Koro jatend piny Kenya wedo buok machalo kama. Mana kamiweye kar kanyo wakili. Chik wacho nade kotenore kod aput manolosi nikech ka nigi njia 11 mane lony mopogore opogore. Ka nitiere okil, nitiere engineer, nitiere weche mag uchumi, nitiere ja usuru ka kama gintiere. Nyaka sani wach ma kamae ka do koro sichungo ni warange. Mano bange LSK, ma bange ni jakanyo mare. Ka irange nena taro ma chik mana kaka nochak wache to LSK okidhore oko wacho ni oyo wana okwadwa ma nitie aput machielo bede ma jok moko dagi yiero ma jatend piny Kenya manyo mar health human resource kama nolose bende juma mokalo karka to sani warangane mar nono gopegi. Chik wacho na riyo ka wan gi welo ka boro kodi ni aya auditor general okonego beni range okonego beni ntiere ka to nitie ngeto mabendo setemo kalo kotenore kod nono gope kata mantiere counties to ndi madose wacho. Erokamano wan kaka LSK to ken LSK kende. Thoth mar oganda wacho ni magi moketho chik. Kora dang' ng'injo ni matindo kama. Wan gi ni commission of inquiry to gi task force to gi auditor general. Nitie pogruok task force gi commission of inquiry. Nitie chik ni commission of inquiry act. Commission of inquiry kochuogi to onyalo dayo, onyalo kuong'o witnesses kata joneno odadhogi, ochalo kaka court iwinjo. To jogi gitero report gi ne ker. Task force to gina experts maluorore kadayo dhoji to gitero report ne ker. To auditor general emanegi teko e katiba. Kendo iwacho ni bang' dweche, chik wacho kama, bang' dweche 6 after every financial year, auditor general nyaka tim audit mar migepe duto, nyaka tend gwenge kata county, nyaka independent commissions, nyaka public debt. To kagitieko report margi, auditor general okter ne president report, otere od bura. To report mar auditor general inyalo twe godo ng'ato. To report mar task force kata report mar commission inquiry president nyalo ninda kako ero. Tiene ni ipenjore niya, kwa wacho gi dho ngere na interpret, to what extent is a task force report binding on the president? The answer is no. President nyalo yie ni oktime. The next question, the next reason momi okwadware, onge kaka nyalo chuogo task force mabe idhi chulo sara. Actually giluongo gi dho ngere ni per diem. Kes ng'ani odhi wuoth, gibodhi Naivasha, nitiere wadhi chulo gi hotel magininde. Per day wan gi allowance. To Auditor General's office is a fully fledged office. Wan gi ng'ama iluongo ni the Auditor General himself, sani herself, Nancy Gathum. Wan gi Deputy Auditor General mabe and the accounting officer in the office of the Auditor General. Wan gi experts Auditor General ka ma wachulo sara maka gitimo tijni onge extra shilling wachulogi. Koro why would you ang'o michulo ng'ato pesa to wan gi jok matimo tijni manigi teko kikatiba ma recommendations kata jok minano kimako kitere doge. Auditor General report emochwalogi, ok task force report, ok commission of inquiry report. Winjo. Koro mano ok en gima wanyalo. Mar adek, gima ker wacho ni ochuogo task force mondo timne. He has the answers. Kane Edward Ouko ne Auditor General in Eurobond 1, nowacho ni wadwaro audit. And gini nitiere kidhi website mar Auditor General nitiere those reports nitiere nyaka every county nigi Auditor General report. The office of the Auditor General report ne dwaro nono Eurobond. Okay? Mane gidwaro dhi
USA nitiere bank miluongo ni JP Morgan Bank mane kuma Eurobo nochule sirkal nodagi nikech atamalo 60 nokochopo thurka and public record wacho ni jikia ni pesa ni nodhi kanye tipenjore ni ndalogo who was the deputy president ing'eyo answer koro kinyal bero ni chuogo gimoro seche michuogo task force report ing'eni the problem en ya imiyo gi igne dweche adek ing'eni bang' dweche adek jo Kenya wigi osewil gi wacho kido iwacho ni kidwaro pando gimoro to kete e commission of inquiry watiek wan gi commission of inquiries report mapok obedo implement nyaka wuono some of them as mundane as gik moluongo kata ni Kenyatta 1962 ochuo gimoluongo ni commission of inquiry on consumption of maize moyo biro ka 92 gi commission of inquiry on national music wan gi Ndung'u report wan gi Ouko report okay wan gi report mathoth mapok obedo implemented koro mane problem ma wan go ni commission of inquiry report kata task force report is not binding on the president Maraga nyocho kero task force report mar police mar obila osebedo implemented onyalo yiego kata onyalo dagi because ene mochuogo duolno to report mar auditor general nigi teko ei katiba kidhi neno article 229 of the constitution kes magi jok machulo to gin gi jok magi lony mararia wan gi economists kae wan gi accountants wan gi actuaries and so forth koro okwa biye mai gik ma iwacho ni gitemo mana sweep gi under the carpet mondo dhano wigi owili era lullaby seche ma wiyo se will 3 months answer nitiende kendo jonge answer koro and mogika kamano kwatieko nyocha nitiere case ma Natembea kata ma jo county okinya bedo gi special task force Natembea notemo bedo go Trans Nzoia dono iseni apana kido bedo gi forensic audit the qua special request because every financial year auditor general will report to kinyal bedo wana county governed by the rule of law nyakwalo mana chekno nyaka wa respect independent institutions case independent institutions ok cow direction from a certain body ero kama na enya Charlotte kotenore kod weche gi duto maga loso apudni nikech bang' lendo mano setem kamacha jatend piny nowacho ni apudni dhi bedo kare kendo koro sani nyedhore lela ni gino odok ni kendo koro dhi chung kata chenro gi duto ok dhi nyime ka bura madoni pod dhi bedo ka dhi nyime numi paro machalade motelo network mare X kod rowere nen mar umo wangi ni wawinjo wadhi nyime kod weche koso nya wacho machalade kimedo gi wach mari mogik gi kaluore gi kaka wakili onono wachni an be sani ayudo ler nikech aparo ni no kang'eyo maber gimomiyo kata jatelo mar LSK nodagi wachno to sani kaka wakili osenono wachni koro kanene matut nikech ane pacha naparo ni mae gima ber maybe jogi wanyalo oro gi mondo gidhi gi renegotiate ne wa loans mang'eny ma wantiego gi to kare ok en gima ber sani kok ang'eyo mano lakini gi kaluore be gi kaka wakili owacho chal ni koro ne otemo ne jatelo temo umo wengewa mondo wane ni en be otemo mondo wan be wakonye kaka wanyalo loso wechegi koro sani kok aneno wachni maler kabisa omiyo koro ka wakili osewacho to mano wayiego haya wach mari mogika adani ilose weche mag occupy everywhere kawuono oganda moko wacho ni ero kuonde moko chen moko dhi bedo ka chung koda mamoko ma pod otenore kod wechegi mag kwedo sirkal kata kero sirkal tesre jo kanisa wacho ni haya sawa occupy church ukonwa pachu nien mag nani chieng' Jumapil kama ne gintiere ineno jo mang'eny masani wuok oko ka ng'anyogi magi jo maonge tije jogi yuak akia gimomiyo sirkal ok nyala yawo wengegi mondo gine ni jogie gintie gi mirima moro eigi mondo sirkal otemane ka nyalo konyogi ineno ok inyal in kaka jatelo mar piny ok inyal bet piny tineno ka thousands of people wuok e ndara pile tini mora mori bet ni gibol jogi ok biol to kaka gidhi ka gichwalore mach ineno koro akia aparo ni ng'anyo ni be konyo lakini koro be polise be kik nego wayawa koro giweya jogi wacha weche gi kaka gidwa wacho gino to sirkal be
oyawa ne itgi mondo gine ane kaka ginyalo konyo Kenya nikech gine mano waseyiero gi to onge gima koro wanyalo timo. Aparo ni mane wachna mogik, and let us also try to live within our means as a government. Erokamano ahinya. Biliano jo wach mar mogik bende kotenore kod wach mar aputni mabende koro ji mathoth kwedo do bende osechungo. Antiere kod contrary opinion. Aparo ntiere gimiluongo no political goodwill. Ng'enyne kuom sirikande mosekalo wariyogo podi ok wang'eyo kata gope marom nade mon kod mantiere woko. To aparo ne en gima ber ka nikech osebedo kamano nikech osebedo ka onge gimiluongo no political goodwill. Nikech jotelo mosekalogo yand hula on our behalf to kwang'e no hol how much to kwang'e ni gopo ochopo kanye. Aparo ni gima president nyotemo timo ni osega bedo kolwero no wan go gope jothurwa lakini jothurwa ko ng'en gope gorom nade. Koro nyodwaro kele independent minds keche wer maru auditor general osebedo aparo ni body monego bed no timo gini to osebedo ka donji itwa koni to wok kod koni. Koro hopefully nikech king'iyo president ma LSK osebedo mistari mambele mar dhiro konyo Gen Zs ing'iyo pushing for accountability. Koro nyo kite mbele mondo sama gini owuok to en gima jo Kenya nyalo yie kodo. Koro to ken mana national kende. Aparo ni wasebedo ka wa inflate gopewa kata mana counties. Ntiere so many pending bills makone go bed jinene kotiyo kata mana tijego. But nikech en ntiere vacuum mosebedo ka kanyo. Koro ng'ato governors jo sirikal nyalo timo gimramora to weyo miwa gope mang'eny. So I would ang'eyo ntiere law nyaka law but diber sana kawa winjo kawa ng'eyo yo kama gope wa osechope. Sami ng'eyo kama gope ni ochope tinyalo bet piny bichak ng'eyo no gope nagi kama ntiere ni jo Kenya mani e gope mon kodo ma jo Kenya ken gope mar rais kende en gope marwa. To kaka wanyalo come kod up kod structure kaka inyalo chul gope gi kawa live bende within our means. Mane nini mara to ang'eyo ntiere body maru auditor general. I think gumone gubenu ang'eyo kokwanyal bedo kod independent bodies manyalo konyowa. Labda capacity maru auditor general onego bed beefed up mondo wabed nyalo bedo ni gino capacity mar gintiere piny. So before even we have these independent bodies onego bedo ang'eyo no does the auditor general have the capacity? The capacity is the manpower. Nikech king'eyo we have devolved systems. One tier code 47 counties apart from the national government. To jogi tete ng'iyo wango auditor general. To gin code 6 months kendi. To emantiere ga errors go. So I hope ni wabro yudo way ma jo Kenya nyalo ng'iyo ka nie kama go pochope. Tiwinjo ka ng'ato duoko mon kodo wachono kwaseng'iyo gono jo Kenya nyalo amua ni wago mchanga mondo wachulie kwota mar gopego. Bochopo kare. Agunero kama jo madongo duto matwa kodwa okinyi makawuono an kae kachiel koda ka Biliano jiwa janon siasa Shalet Mariam Akinyi ero kama nenya kundo thulo matwa koda ka janon siasa okinyi makawuono koda wakili no gimia thulo mogik leo. Akoni med mari mogik. Kida med mari mogik chuth kare koro kawa. Yeah. Awacho ni the only political goodwill ma ker nyalo miyo ng'ato en weyo independent institutions otim tijgi. Ok chuogo migepe ma weth mok nyal konyo. Mar ariyo weche ma wawacho ni let us not be presumptive. Auditor General nigi capacity kendo gin gi civil servants machulo sara. Mogik e weche mag occupy ndara and so forth. Wamedo mana kwayo Gen Zs ni odhi nyime. There's no reverse gear. Kes mane wer ma sirkal ni winjo. Erokamano ahinya. To ka occupy ndara kik wangi. Udhi tiyo gi ndara no. Kiwango to wange bath ndara. Mago jo Migori wiloso kodu. Useketho ndara. Ahinya kuwango utiyo gi ndara no kudhi e chiro. Kawuono wacho ni wado occupy everywhere. Kik wang ndara no. Ndara no ken maruto. En mari. Kidhi hospital kidhi e chiro kitimo chenro giduto. Nyasaye mondo bed kodi an ka kod
Yawuot luo kod nyalo nagi mabedo twak godo achiel kachiel ka wapuonjre kendo wabedo kod ng'eyo kaka Kenya ringo. Dakika en 37 tok saa 2 mar okinyi watieko chenro gi ka. Nyinga Cleophas Oluoch, jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango, watudre kendo saa 3 kelo ni mbako romo manera Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang', an nyinga J Power, an kod Fito Yugi, ama kiero Akinyinya Alego. Kawuono wadwa timo lower body gi side core ama obliques. Wadhi timo sets adek gi kwano 12. Wadhi kao break mar 10 seconds kwa modho pi ama wayweyo. Mokwongo let's warm up. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Kaeto idhi piny achiel, kasi duogo malo, ariyo, kamano, adek, ang'wen, abich, auchiel, imako ywi matin, mana abiriyo, aboro, ochiko, apar. Kaeto irich korka cham achich. Wabro dhi 10 kendo. Kik wiyi wil ni mae warm up. Waikore mar chako main workout. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Warm up mar adek, imiya squat. Iketo tiendi ka ng'iyo oko. Kasto imiya soft knees, chest up. Kasto idhi piny, iyweyo, kasto iyweyo malo kae kendo. Wadhi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich,
auchiel, abiriyo. Make sure ni chongi ok dhi mbele kama, kasto kik ikulri kamano. Mia ariyo kendo, achiel, aito ariyo. Teng' tiendi matin. Koro workout mokwongo, wachako gi leg. Mae muscle maduong'. Wabro dhi kamano endo nyaka muscle matin mogik. I-squat kaiti tap piny, kibiro malo ti-kick. Wabro dhi kor kacham nyadipar. In ready? Let's go. Achiel. Kasti goyo kanyo. Ariyo. I-squat. Kasti ikelo chongi malo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Wadhi kor kacham. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Aboro. Ochiko. Keep going. Apar. Ywe kanyo inyalo modho pi matin. 1 gi 10 seconds amedo. Exercise mar ariyo. Now machielo no, idhi piny, kasti ikelo chongi on the side. Mondo wa target side koe. Wabro timo apar on this side. Wadhiyo. I-tap. Kasti goyo chongi kanyo. Tap. Mana ariyo. Udhi mana mos. Ket kori malo.